Negi yudo kose ok negi yudo. 1995 ka jomoko ne sando Raila Amolo Odinga kagisande noweyo chama mane sande mar Ford Kenya moloso NDP mabange oloso LDP mabange oloso ODM mobedo prime minister. No yudo power kose ok no yudo. Omiyo kudwaro power nyaka wabede i ODM. To ODM mantiere ka emotel negi Dr. Oburu Odinga, te Manyawang'aya nitie, te Majunet nitie, te Mochilo nitie, to Emaledama nitie. ODM ber kose ok ber? ODM power kose ok power? Power ma ODM duaro en power and the ability to change our lives. Power and the ability to create employment for young people, to create development for economies magwagi, to develop counties. ODM ber kose ok ber? Emomiyo katieko adwa wacho nuduto katieko, sisi ambayo tuko hapa Migori hatutaki mtu aje hapa kutuchezea. Hiyo mrengo ingine ya wale wengine mtawaruhusu waje hapa Migori? Mmekataa? Hebu nione wale wamekataa kwa mkono, hebu sema umekataa. Wewe kama ni mtu wa kufanya ghasia, tafuta sehemu ingine ufanye hiyo ghasia. Hapa Migori kiongozi wetu ni Dr. Oburu Odinga na tuko kwa ODM kamili na tumeamua tunataka power na tumeruhusu kinara wetu ili aendelee kutafuta power. Tumruhusu ama tusimruhusu? Esechonogo bende ogai mar duond buch siasa no mar ODM mano Migosi Oburu Oginga mabende senator Siaya County bende no wuok oko mar ne medo seyo malich mokalo jatelogo mabende koro to balo koda ka duond buch siasa no mar ODM mabende ni kwethno mongere kaka Linda Mwananchi kendo telne gi koda ka Migosi Elvin Sifuna. Migosi Oburu Oginga koro to wacho ni kweth makamano koro to oselal kendo wuondo mana jopiny ka ento osingo ne oganda mapacho kae ni gibiro tiyo kanyakla koda ka piny owacho mar Kenya Kwanza mar no ni chenro mag dongruok mopogore opogore ochopo ne oganda duto e pacho ka. Issue of 10-point agenda. Our brothers are misunderstanding the meaning of 10-point agenda. They are saying that when it comes to 7th of March, that is going to be the divorce of ODM and ODA. I'm telling them that that will not happen, and it is to them because ODM is marking its first anniversary of cooperation with ODA, and that is the significance of the 7th. It is not the report of the interim committee supervising the implementation of 10-point agenda. That 10-point agenda, we are going to get an interim report, and that interim report will be given on the 7th, and that is what is intended. So it is not intended to say that there is nothing which has been done, because we know a lot has been done, including allocation of 2 billion shillings in the current budget, the supplementary budget, for payment to the people who lost their lives and were injured during demonstrations. This is going to happen very soon. We are already complying with the court requirement that it goes through the established institutions, including the Human Rights Commission. Nyakoro mugimanen jatend migao mochung'ne weche mag arita e pacho kae ndimano Migosi Fred Okengo Matiang'i saindi koro wuok oko kendo dhi nyime kod kwedo malich mokalo sirkal mar Migosi William Samoei Ruto kowacho ni rito oganda jo Kenya koro setamo piny owacho no ero ko owacho ni sani koro oganda jo Kenya inego kendo inyo koni kod kocha. Matiang'i koro sundo malich mokalo Migosi William Ruto ni koyie to kawie thuolo mar biro neno ni oganda jo Kenya ojiwo arita margi e pacho kae ndi kanyakla koda gwenge koma oko ni oloso e kinde mabende no yore alame kanisa moro e gwenge koma Nyandarua odiochieng' manyoro. Matiang'i koro lero ni kapo ni Migosi William Ruto rito piny owacho mare osebiro tamo to gibiro
golo thiche oko kochopo yiero ma 2027 mano higa makiny. Ni kwa sababu nchi yetu ya Kenya inahitaji uongozi wa kuheshimiwa na uongozi wa kuaminika na wananchi. If I would advise, because I normally take my personal and public responsibility very seriously, I would advise this government. You know, we have so many things that have not been addressed, and they take everybody for granted. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasha. Up to now, nobody knows what happened. There is no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakakawa ashes. Kule Pwani, kulikuwa na kaburi lipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Saa hii tumeketi sisi zote hapa. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogola. Fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted, they don't care. It's a very irresponsible government and it's a wrong way to manage a country. Sasa shida hizi zote tuko nazo ni kwa sababu sisi wananchi tunataka kubadilisha serikali hii so that we institute a responsible government. Serikali ambayo unaweza kuamini. Kama tungekuwa na serikali ya kuaminika, a minister of government would come out and explain this is what's going on and so on. But they don't care. As Justin Muturi says, even what's going on in the Middle East, they don't care. They care for only one thing, looting the country and putting money in their pockets. That's all. The welfare of the people, even matters that affect the people. Finally, this issue that we are discussing about passports and so on, I was the Minister for Interior, so I understand this thing like the back of my hand. Tunaharibu nchi yetu sisi wenyewe na ushenzi kama huu ambao unaona ukifanyika hapa. Ndio tunapewa wakora passport yetu na kitambulisho, tunarokota watu kutoka huko nje. Sisi tunaomba mtupee serikali ili tuwaonyeshe vile nchi inapaswa kuendeshwa so that we can be respected the way we are respected. How can you in this day and age, 6 decades after independence, unatoa tu kitambulisho kiholela? Na hili jambo nitalizungumzia kwa uwazi siku nyingine. Hata yule PS alikuwa education alipelekwa huko kwa registration to supervise registration of foreigners. Mane en jatend migao mochung'ne jotije piny owacho e pacho kae mano migosi Justin Muturi koro to wuok oko kendo medo seyo malich mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza ewi wacho oganda jo Kenya dhi manyo tije e pinjego ma oko. Jatelono kane loso e kaunti ma Nyandarua e kanisa moro e nyasi mar Alam koro to yango ni ok en gima kare ka oganda ma pacho kae itero e pinje ma oko ma kae to bang'e to giwito ngimagi. Bende koro to seyo piny owacho ma wacho ni osebedo ka oling' thi kendo onge gima osebedo katimo e seche ma nyithindwa to tho e pinje ma oko. Are reigning in within the Middle East region, and we are not hearing anything from our government. We don't want any Kenyan to be brought back here in coffins. A responsible government in a situation such as the one unfolding in the Middle East calls for immediate action by a responsible government to ensure the safety of its citizens. Hii mambo ya kazi majuu isikuwe ni daraja ya kuenda kuua watoto wetu, isikuwe tunawapeleka kule kwa sababu tumeshindwa kutengeza kazi hapa nyumbani, kutengeza viwanda vile tulisema tutafanya agro processing na vitu zingine kama zile ndio wapate kazi hapa nyumbani. Isikuwe sasa ndio a chance ya kupeleka watoto wetu kule nje tuwauze kama mbuzi. Kwa sababu ya mkutano ile iko kule nje, mimi nataka kukoma hapo. God bless you. Tuna furaha kuwa hapa siku ya leo. Ingawa jana tukiingia mji wa Nyahururu tulipata habari kuhusu ajali ya helikopta. Usiku tumeendelea kupata habari ya kwamba rafiki wetu Yohana Ngeno ambaye alikuwa mbunge wa Emurua Dikir alikuwa kati ya wale waliokufa kwa hiyo ajali. Kule upande wa Kipsigis tuna marafiki wengi na kumekuwa na kilio usiku kucha.
Jagoro mugi moko kuom jotelo anjete duond buche siasa mar ODM mabende wuok e gwenge weko mag kadho Adam Chumbi sento koro wuok oko kendo sundo kata kwayo jatend piny owacho migosi William Ruto ni ka giyie to wuoth kodgi tich achiel kendo kawo achiel kuom yawuotgi mondo mi obi otene e dwaro kom nero mar piny owacho nero maiga makiny. Oganda gweko sani koro wacho ni migosi Ali Hassan Joho sani koro en thuon moromo malich mokalo bedo jalup jatend piny owacho mapacho kaendi ka bende wacho ni ka gibiro tiyo kanyakla kaka ODM kod UDA to ber migosi Ali Hassan Joho noero emosidhi kaka jalup jatend piny owacho. Kama taunda na vyama viwili, chama chake na chama chetu cha ODM, niseme akiwa yeye rais, deputy rais atakuwa Hassan Ali Joho. Nimekosea? Na mazungumzo yakija lazima muungwana awe juu ya meza azungumze mambo ya pwani. Na sasa tunapigania unaibu wa rais. Mmewasikia ndugu zangu wamesema viongozi wengine wamepangwa, wamelindwa na watu wakafika pao wakawa tayari. Na mimi mwenyewe pia niko tayari kama ni noma kama Brende winjo ka oganda jo kadho Nam Chumbi bendo ramo moige piny ni wuodgi moromo bedo jalup ker e pacho ka. Wuodgi moromo. Ibina no ka wuodgi moromo. Story for another day. Aneno ka nyarwa moromo. Ingi wach modong? Binyime? Wadhi nyime kanyo ni jalup gavana e county ma Kakamega mano migosi Ayub Savula koro to wuok oko to musuo koda kamane en jalup ker e pacho kaeri kendo jatend duond buch siasa mar DCP migosi Rigathi Gachagua ewi weche go mabende jatelo no wacho mano ewi tho mar jaod bura ma Emurua Dikir migosi Joana Ngeno mabende no wito ngimane e masira mar ndege. Migosi Ayub Savula koro to wacho ni migosi Rigathi Gachagua owuog oko kendo kwa ng'uono kendo wek soyo weche go mag siasa e tho mar jatelo no. Gachagua huyo mtu ni mkabila namba moja, wachana naye. Na hata leo amemake statement mbaya sana. Na kanisa muombee Gachagua abadilishe ulimi wake. Ndege imeanguka imeua mjumbe, unasema huyo mjumbe tumefurahi sana huyo mjumbe ameanguka na ndege na uchunguzi ifanyike. Wewe Gachagua enda kanisani utubu dhambi kwa sababu ulimi wako ni chafu. Waacha siasa kwa hiyo accident, waacha uchunguzi ifanywe. Air accident traffic investigators wafanye uchunguzi wajue ni nini iliyosababisha hiyo ajali. Waacha kusema huyo MP ameuawa na waacha kuleta siasa kwa hiyo maneno. Na waacha ulimi mbaya wasema tumefurahi mjumbe amekufa. Na kama angekuwa mtoto wako je? Jakoro mogiko pogore kod mago kendo wago ng'wech nyaka e kaunti no ma Kisii kama koro ripot yango ni gavana e kaunti no koro kwayo oganda mondo mi oket kwe e kinde gik ma bende piny owacho koro chwalo nonro kotenore koda tho mar miyo moro e gwenge ma kono mabende nowito ngimane e yore gweko magalagala ma bende wiye kod atache ng'ama ong'eyo koro onge. Gavana koro Mano Simbarati koro lero ni owinjore omi jolony e piny owacho thuolo mondo mi otim nonro kotenore kod mago kokwayo oganda jo Kenya ni githegre kod apiso weche gweko mabende samoro opogore kod dwaro mar chik mapacho kaendi. Owacho ni entie kod geno ni piny owacho biro timo nonro lero mapoch mabiro neno ratiro yudre ne familia maket kod mano. I just want to say that yes, indeed, we received the mother who came to our facility, that is Kenyanya Sub-County Hospital. The mother arrived on 26th of this month at around 11 a.m. in the morning. But at that point, she had not yet gone into labor. As routinely, what we normally do for such a kind of a patient, they are normally kept for monitoring until such a time when she goes into labor. And indeed, on the 26th of February, the lady proceeded into labor. At around 6 a.m. in the morning, she was around what we normally call 6 centimeter dilated. That ushers in the process of labor, and therefore that is the point we say that now we need to start monitoring more aggressively. At around 9 a.m., she has not yet gone into full dilatation, which we normally say full dilatation, so that can allow the baby to be delivered. So at around that 9 a.m., the mother had a drastic
a drastic change of events. She started becoming restless, having short of breath. And as our team realized that, they swung into action. They tried to resuscitate this lady, but in the process of resuscitation, and unfortunately we lost the mother. Na zaidi ya hayo, familia inaweza kufanya independent investigation and postmortem using their doctors to ascertain what actually happened. Inawezekana kwamba shida haikuwa shida vile tunavyofikiria, tuweze kuharibu mali, tuweze kupigana, tuweze kufukuzana, na sisi ni watu moja ambao wa jamii ya hapa nyumbani. Ni kusema kwamba watu wetu tuwe watulivu na wavumilivu, manake facility kama ile inachukua pesa. Kuitengeneza, kuiunda, kuweka facility inside ni pesa. Sasa tukiharibu, we are destroying our own property kwa jambo ambalo pengine tunaweza kulitatua bila kupigana na bila kuleta fujo na bila kuleta vurumai. Kawadhi nyake county Masiaya to eni morgi ilo kurito no kwako mano jodak ma North Alegwe county no Masiaya banka ne giyudo pi maler ka okelne gi koda kaka mino mongere kaka Lake Basin Authority. Ogana gondo nyiso mor margi kendo duoko erokamano maduong' ka giyango ni gisebedo ka gisandore malich mokalo e ndalo machien mano kotenore koda kanoka mar pi e gwenge makono. This school has got a capacity of has got a population of about 389. That is grade 1 to grade 9, and then it has about 61 in ECD. You can imagine having small children and not having water, and the water is not fresh. We therefore hope that this water is going to help us in school to keep the children in school so that they don't have to go and fetch water. And secondly, because of ECD, it will help the children by starting to learn agriculture and taking part in agriculture. And in that way also, we want to attract them to come to school so that they can have extracurricular activity. It will be remiss of me if I did not tell you that I have been supported by His Excellency the President, and I'm thankful for this government because of what we are seeing in our villages today and what we are seeing next to us, things that are tangible that we can see. And for that reason, it behoves all of us as citizens to help our country, to help in security. We have so many insecurities here. We have to hold hands together. When the government is giving, as we are receiving, we should also be receiving. His Excellency the President is looking at each part of this country, up to the village, the way we have been seen today. Lake Basin wouldn't have done it if the government was not conducive to us. I wouldn't have done it if His Excellency wouldn't have appointed me to his cabinet. We are happy also to be here and to be with you. And the President has always urged us to come and work with the community. That's why we are here. And again, as a responsibility for leaders, especially political leaders, like Madam is here, the AG, is to organize the citizens so that when funds are found, and to mobilize the citizens and organize them so that when funds are found, like in this one, then they go to particular projects which are at the heart of the community. Kumachielo bende ni jagore tendari takwe mpacho kwa endi migosi Raymond Omolo sainto koro wuoko oko kendo kwayo ahinya to jende pacho ka endi ni ka giye to giwuogo oko gindikre weche go eko mag yudo opande pacho ka endi ka bende owacho ni bang' ndiko opande to jende go eko owinjore ndik kura ma bende gibiro nyiso go ratiro margi kochopo higa no manyien. Omolo koro lero ni opande ok bi mana konyogi e weche go eko mag ling'o ombulu kende to biro konyogi e nyandho mag weche go eko ma opogore opogore ma bende chwalo ngimagi mapile ka pile. Omolo lero ni thotho jende pacho ka endi koro tholo mana kuoro e kinde gi eki ma bende giluwo mana bang' jo siasa, kata kamano gionge koda andike go eko mag opande kanyakla kod ombulu e pacho ka endi. Ojiwogi ni piny inyalo mana biro loko kotenore koda weche go eko mag bedo koda kitambulisho kanyakla koda kura e pacho ka endi mangima. His Excellency President under his administration realized that identification for Kenyans is a big problem. And the first thing he did was that for those in the frontier counties, those who reside in counties that are in borders, took away the requirement for extra vetting for the residents of those counties so that they could be able to access identification documents just like the rest of Kenyans. Number two, His Excellency President also directed our ministry to take
take away the charges for those who apply for ID cards and also those who are doing replacement. Now, because of that, Kenyans from across the length and breadth of the country can now access identification cards. And today in Suna West, in Migori County, we have hundreds of Kenyans who are registering for IDs so that we can better plan for them as a government. Beyond this, IDs will allow Kenyans to also acquire voters' cards so that they can decide on the leaders that they want. Going forward, our political differences, for those who are vying for different positions, will not and must not be the reason why the residents of Migori are fighting, why our youth are fighting. Kawaduogo e kaunti ni Kisumu to eni riwruoge malaro 20 mag rowere manokuke kaunti ni Kisumu koro no yudo sir e yor omenda mar noni otingo ngimagi malo kendo tingo okonyogi e tingo henigi mopogore opogore. Kane oloso e wi wach makamano jalar kombo od bura ma Kisumu Central mano migosi Cedric Michael Otieno koro to lero ni maeri en chenro mabende koro to biro neno ni okonyo rowere e tingo ngimagi malo kendo ok gidonjore e timego mag njore kata mag maundu ma osebedo ka dhi nyime e pachoka. Kawuono e wan gi romo mar empowerment ne grube mopogore opogore mondo gitim go wala to wachako gi Kisumu County. Koro miyo wadhi time in county mamoko makachopo 2027 to wayiero jatelo gi gimo setimo. Yudhe wa owe tigo marach e wach politics. Yudhe onego bed ni tiyogo ka wamanyogi kaka ginyalo yudo kony manya tero gi mbele maka chopo same uso agenda ni mari kaka jasiasa to iuso agenda ni yo maler moki miyo yudhe opanga kata mana rungu. Omiyo yudhe wa akwawo ni wach ka obeti kata rungu wawerigo. Wan wadhi e siasa, wawinj gima jasiasa wacho, wadoge ot, kachopo sachgo kura, to yier jatelo midwaro. Odiochieng' ma kawuono jodongo rwaka kendo gimiya teko mar Jaramogi. To ayudo kendo wach Nyasaye kuom pastor marwa. To kendo jowa ma jo Kisumu kotelne gi yudhe maonge maber ni youth gin jo mang'eny kabisa. To gimine wa oyie kendo giwacho ni gidhi chung' kode e wuodhni nyaka 2027. Bende neno rawera no gitong. Owacho ni jogi. Yes, jogi. Seside. Owacho ni jodongo seside. Ojende oserwake. Gima danga wacho no. Jodongo mosidho go kik wayud ka sidho ng'ama chielo kendo. To ineno jodongo kacha? Ok aneno jodongo. Ebi polisa mara Ismail samoro neno jodongo kanyo. Aneno mano jende maraga kan kodi. Okay. Ne pisa moro jodongo ni to kamera okane ng'iyo maber. Mheshimiwa Cedric dhiadhi nyime. Oyiene. Wajiwi. Oyiene dongi. Odhiadhi nyime. Bende wan kaka Kala TV wako tholo ne rima timo mos makende kotende koda tho. Wabende no yudo moko kuom jo Kenya pacho kaendi kama tingo jaod bula no ero ma dung wende monamo. Nungo ni Demur Dakir. Mano migosi Johana. Johana Ngeno. Brande paro ni migosi Johana Ngeno sebedo ka kedo malich mokalo ne ratich oganda pacho kaendi. Yes. Kendo ntiere tipo moro mabedo meli osebedo ka ringo e mbui ma pacho ka kokego malich mokalo ne obila. Mane obila odhi ataro mar chika. Mar chika ne Johana Ngeno wacho ne obila gi openjo gi ni umeua wangapi? Yes. Nani ni mkubwa wenu? Yudo oganda jo Kenya manyalo chung' motegno kaka migosi Johana Ngeno ne ochung' no ero ok yot. Kendo en wach malete malich miwuoro ka ne wawito achiel kuom jatelo wacho ni fearless, one of the fearless jod bura ma wan godo. Exactly. Kendo ne wawito jafwambo mabende ne jal mane gone picha. Yes. Nyathi matin no ngini no somo mana Maseno University kaendi. Kendo familia ne mare wacho ni ne gin kod geno ni samoro en mane onyalo tingo gimalo. En manyo nyalo bedo Sulwe. Abende ne rienye bo mano thurgi kono nyako na jwang. Watimo mos ahinya kaka familia. In kod mos magi? Amba medo mana timo mos makende ne
familia mag jogo duto mano wito ngimagi e masira makamano. Ne oganda kende gi ng'wono mar Nyasaye bed kodgi. Mos. Ne oganda duto mabende samoro kale achiedh nade makoni kod kocha wagolo mos makende. Exactly. Kamano wachako juma maber kendo wageno ni wadhi dire hiyo nero makare nyakor magajwang. Ikanyo be mwachopo e giko mar yudo weche manyien mabende ne wakelo ni Okinyi nyiri masani thuolo machok mabiro mbele kanyo wageno yudo nonro mar oboke kaka piny orumo timre koni kod kocha bang'e wadhi bedo koda twak ma moro bang' moro nyaka ang' rom kanyo saa 3 Okinyi nyiri ma kawuono. Luongo ni Justice Adoya Wuotseme. Chachiel koda kan Brenda Genyo Anyar Suba. Mimi ndio Justice. Mimi ndio Brenda. Welcome. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Lafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
Machiegni kendo nyakoro mga jwango Mokinyi ni Rimaket kod Mind kapo niko kitudri kodwa en Mokinyi ni Roma kende mar chieng' wuok tich. Chieng' wuok tich. Iramo ng'en tarik 2. Kawuono en tarik 2. Correct, tarik 2 nyakoro mga jwang higa mar 2026. Dwe mar adek. Dwe mar adek nyakoro mga jwang. Nche kwa loko higa ka lakini wasechopo dwe mar adek. Odhi. Wadhi. To en yugo niko sena na koyo. Machiemo boma Kisumu. Boma Kisumu ka okawinj koyo ahinya. Koyo to pok ochakore Kisumu ka. Kisii, Eldoret. Maybe. Wageno nigi chiemo maber. Kagi nigi koyo but kendo wageno nigi chiemo makare. Siaya, Siaya, Kisumu. Siaka baba. Siaka baba. Mano gweng' Oburu Oginga. Neno Jo. Youth leader. Jo be nikodwa ka jo Kajalam. Yes. Neno Jo. Oneno Jo. No. Ka weche dhi matek to wacho ni mani luongo ni youth leader nyakoro Jo. Wageno nuru maber kamoro amora montie. Yeno mondo wamosu ni good morning. Good morning. Wamosu ni habari za asubuhi. Migori County na Nyoro ka owuok oko ne Linda ground kweli. Yes. Na niwinjo chieng' moro ka jatend migao mochung' ne weche mag omenda Migosi John Bade wacho ni ground oselindore. Exactly. Ground oselindore. Onge tende mondo mi gilinda ng'o? Gilinda mwananchi, gilinda ground. Gilinda ground. Wageno rum maber nyakoro mga jwang' kamoro amora montie obed e Kisumu County, Homabay County, Migori County. Wan kod geno ni uru maber Okinyi makawuono. Kata kamano piny to koro maber. Oboke ne mar Daily Nation nyakoro mga jwang'. Wach maduong' modhi nyime wacho nang'o? MP ngeno secret tapes that fix Gachagua. Matiende nang'o? The die was cast for the Deputy President Rigathi Gachagua after leaked conversation in 2024 with Johana Ngeno. Preliminary investigation into crash that killed Emurua Dekir MP show helicopter was flying in low altitude. Opposition wacho nang'o? Opposition leaders demand an independent probe into the lawmaker's death in crash. How a 5-minute delay saved the county official from boarding ill-fated chopper. Emurua Dekir MP Johana Ngeno is among 6 people killed in a helicopter crash on Saturday at the Chapkep village in Mosop, Nandi County. The helicopter went down minutes after taking off and burst into flame in a hilly area. Authorities have opened investigation into the tragedy. Wach makamano nyakoro mojwang' en wach mabende noweyo oganda jo Kenya ka kod late kod penjo mang'eny malo duoko. It is a systemic thing. Ni bang' higni moko ka to ndege luor ga pacho ka. Ndege luor ga pacho ka kendo wasewito jodito kendo jotelo. Mostly gibedo ga jomar very vocal. Exactly. Be safe when that trend. Gibedo ga jomar very vocal. Very vocal. Ka nyalo chako ngato gi Orwa Njode. Orwa Njode. Nen kanyo jatelo mabende ne very vocal. Yes. Mano wito ngimane mane yor nini mar ndege masira mar ndege. Mede wacho ni ne wuoyo matek e malich mokalo nyakoro mga jwang' ne chung' kod oganda ne. Ibro paro CDF, George Saidoti, inge CDF, mano Chief Defense Force Office Ogola, General Ogola, beniando witongi maka nyakoro mga jwang' lo kao, lo wangetek jowadu, lo wangetek, lo mayo piny Kenya ya wuoyi. Ite mar ariyo, ng'eno secret steps that sealed Gachagua's fate. Report makamano ti ite mar ariyo nyakoro mga jwang' ka uthulo mari mondo mi som kimiyo ilidhone jo neno mana machok wacho nang'o at what? At the height of the falling out with President William Ruto, then Deputy President Rigathi Gachagua had a lengthy private conversation with an MP that would further worsen relations between the two top leaders. Yes. Macho ni ng'eno ni nentie koda wat mantie kide kod jatend piny owacho. Ne okeno wat mayom. Exactly. It was not a smoothie wat. Yeah. Neno wat magwagwa. Nyakoro mga jogi ini nyalo kao paro maro yeni mondo mi par kaka ija paro no yeni mondo mi ne kaka ineno kata kamano piny owacho mondo mi otim nonro. Exactly. Mar ng'eyo ni tang'o manyalo bedo ni nodhi marach. Piny owacho nono piny owacho. They are investigating themselves. Itino ero mara adek nyakoro mga jwang' how 5 minutes delay saved my life. Tipo kanyo mar Migosi Geoffrey Bet, misarrived in the helicopter that was carrying MP Johana Ngeno and others by 5 minutes. Wacho kanyo ni apiko ma oidho ema nokethore e ndara matin sama nolawo ndege. Bed mo. Kaiso deko gi 5 minutes. Ismail, ngama idho ndege, lao ndege apiko.
Exactly, that's what he's saying. Wacho ni ng'ama idho ndege? Wala ndege gapigo. Hallelujah. Another county government employee has recounted how a mere 5 minutes delay saved him from boarding the ill-fated helicopter that claimed the life of Emurua Dikir, Joanna Ngeno, and 5 others. The 3-term lawmaker was killed on Saturday evening helicopter crash at the Chepkep in Mosop constituency. Ngina manyo kumandugu ni wache ni oidho peng. Ne ude piny kanyo. Oen gi piny kucho. Yes. Ni oidho peng kola ndege. That's what he said. Kodhi. Wacho ni he was called. Ko wuok kodhi. Okay, he took a boda, the fastest transport option from his home to Mara, Rianta, at estimated 35 kilometers to catch up with the MP. 3 kilometers from the pickup point, he saw the helicopter landing at the scene where the search for the drowned victims was ongoing. He saw the boda carrying 3 of us developed a slow puncture. The boda carrying? The 3 of us. Oi! Getting ready a big. A boda. Must there were 4 people. Exactly. Kagila undege. So we had to drop the other 2 and proceed with the rider alone. Later? But by the time we arrived, helicopter already lifted off, Mr. Bet said. Ole. Hadi nyime kore mugajwa ngitino yoro mara ngwen wacho nango. Our hopes are shattered, family of journalist says after chopper crash. Mae okebe mana wapimo ni inen tipone kanyo Nicholas journalist Nick Kosgei worked in the MP's office inene. Yes. Very young. Very young. Budding photojournalist Nick Kosgei died with his boss Emurua Dikir Joanna Ngeno. Yes. Aneno kanyo tipo mar Captain George Were mabene en pilot kada jari mdege. Awinjo ni watu jo nyakachi. Makora neno ni yao. Kenya Forest Service Ranger Amos Rotich be weto ngimane kanyo. Japuonj Carlos Kipngetich Keter. Yes. Mwalimu ne dhi kure be weto ngimane kanyo. Protocol officer at Narok County Government Wycliffe Kiprotich Rono pendo weto ngimane kanyo. Lakini nyathi matin mo weto ngimane ka en rawera okebe milungo ni Nick Kosgei. Yes. The family of budding photojournalist Nick Kosgei, who died in the helicopter's crash that claimed the life of Emurua Dikir MP Joanna Ngeno, said that their hopes are shattered. He was our only hope. We believed our fortunes would change once he joined the MP's team. But our hope have been dashed. I usually follow my son on Facebook to keep track of his activities and work trips. His father, Mzee Philip Kibet Kosgei, told journalists yesterday. Pole. Opposition FBI Scotland Yard should probe lawmakers' death in iteno ero mara angwen nyekon mugajwan ko tholo ni mondo misom report mukitende kod mano ite mara beach one investigators begin search for truth behind copter crash. Mano ni nondo dhi nyime beach iteno ero mara beach ka tholo mari nyen mondo minon weche maket kod mano nyakol mugajwan iteno ero mara uchiel 3,200 schools to get solar power in 45 billion state plan. The government is embarking on ambitious plan to solarize all schools before the next general election. President William Ruto yesterday said the end of next year the dream should have been realized following what he described as a successful pilot in over 260 schools. Pinya wacho sani koro keto chien mabiro neno ni ler mar solar sani koro tigo do nyakoro mungajwang e weche goeko mag somo e skunde mopogore pacho ka indika nosetem chenro maket kod ma skunde mok tin ne 260 kelo mogi e pacho ka indi mangima ka omenda migeno ni ibro tiyo go 45 billion skunde goeko en omenda ma korelach ma en 45 billion kitemo go skunde mok tin ne
Adi 3,000 kod 200. 200. Skunde 3,000 kod 200. Yeah. 3,000. That's cool actually. Itenero mara biro nyakor magajwang. Wacho kanyo ni 20 senior schools that 100,000 grade 100,000. 10. Yeah, 100,000 grade 10 students sought to join. Ministry says no learner was left out, including those who didn't secure preferred places. More than 100,000 grade 10 learners locked their hopes in just 20 Cluster 1 formerly national schools, chasing barely 10,000 available slots in high stakes admission scramble that once again exposed the magnetic pool of Kenya's elite institutions. Okay, so nyiso ni skule mag iluongo ni cluster 1 gi magongere kaka the national schools. Correct, yes. Noningo beni kao mana 10,000 students kende. Kata kamano giyudo 100,000. Mane Yes. gima gine wacho. Koro kamotingo skunde magi kanga ugiri. Mano is a national school. Cluster 1. But national schools nyo medre by the way. Nyo medre gi nyaka moko matino tindo moko ng'e nigi national school. Yes. Sani koro nyo keti bedo national school. Piny kanyo junior secondary school teachers primary heads clash over autonomy. Yeah. Brief Jokanyanam. Watakani primary school heads have rejected proposal to change the management structure of junior secondary schools. Through the Kenya Primary School Head Teachers Association, they insist that junior secondary school remain within the comprehensive school system under the same leadership as primary schools. They have vowed to oppose any attempt to make junior schools autonomous or transfer them to separate administrative structure. Kathulu marinya kod mogojang mon mi som report market kod mano ite mara berio. Ite mara boro. Net loss, out tax changes have shrunk workers take home pay. Nano koket kanyo building mar SHA. Kar jot maduong ma yude weche go kuma thieth mar SHA nyakoro majong. Deduction have risen thanks to enhancement contribution to the NSSF and payment for medical insurance and housing levy. Alibot market kod ma okutende kod weche mag thieth bodo ite mara boro nyakoro mogojong. Ite mara boro piny kanyo bende majority of city residents are struggling to cope. Yes. Most Kenyans have little to spend on school fees, clothing and savings as essential including food, rent and transport gobble up the bulk of household expenditure. Yeah, correct? Yeah, boy. What? Hey, you're going to barrage. Okay. Do you Singapore? Why he a dog at school? Get off school. Okay. All the best as you travel back to your institutions, eh? Yes. Ite mambela kanye no bok mabalang nyadendi no mainyo diri odongi. International Women's Day. When is that? Women's Day. Women's Day. Kapuso wacho no? 6th March. Go celebrate again. Age. Okay. Ite mara par nyakoro mngajwang gin paro mopogore pa josomo kajakala koda par jondiko. Kenya needs industrial, not more sports in infrastructure. Industries. Maybe job opportunities. Yes. Laka kanya ke ite mara par gola chel nyakoro mngajwang tere goro moro kanyo lakini wakapaka ya mwadwang. En grade 10. Ndugu no ringo donje class. Ndugu ne ringo donje class kwa hiyo. Tojiozama kwenye darasa ama naona nini? Katuno kabuna ni. Actually moko mako mama na mabalang. Ma ito boke mabalang opinion. Why no classes ni kocha. People are vanishing in these classes, huh? Grade 10 to jionyumorema lueti je mine no mali. I don't know whether maybe they are not even being taught there. I don't know. Ite mara par ko radio nyakoro mwajwang gin weche ge kuma kama nini machon obok mondiki ka Brenda dwanyiso wani chieng' tarik 2 dwe mar adek higa mar 2008 ang'o manotimore? Tarik 2 dwe mar adek mano 2008 after weeks of protracted negotiations that have restored hope for Kenyans. Former UN Secretary General and the chief negotiator, Mr. Kofi Annan, leaves Kenya. Here, Mr. Dismas Ooko left, gives Mr. Annan a
cockerel, a gift is said represents the gratitude of ordinary poor Kenyans who suffered most during the nearly 2 months of violence sparked by the last year's disputed presidential election result. Election. I come from Homa Bay. Election result. Kautulo mani mono miso mwete gekuma kama nenya kwa mga iteno ero mara parko la rio. Yani 2008. Wechemane iparo nan. Apara mabe. Pinyi di pio. And time heals our wounds. Yeah, penye madhi pio nya kwa mga and with the time you heal. Yes. And mostly when you forgive and forge ahead. You forgive, forget, and go on. You heal. Yeah. Time heals. Time heals. With time it just healed. Kata healed. out kacha ikataka igwan digi wono pacho to kikifundi. Nyo di kodi seme. Seme not seme. Inyat seme. Kacha mkolo mbala ide inyewelo. Kama borga paya. Gino nijo seme winjo wacho no. Kama borga paya no ema ber kodi. Adwaro dondara. Kiring mi chope lam. To jogo yul. Ponde go gimoracho go. Ni ja piko mabiro mogo do konde go madwa epo kodi. Ongei. Bende mana ja dalano. Kuro onge pondo onge. Ni junior ke matingo ne to tigo lewi mageny. Odi wuoth kanye. Chike kuma county nyakaro Mogajwang Mombasa, Yala MP reveals how Raila and Uhuru prevailed upon him to step down for Nasir in the last election. Yes. Boso manu ite noero mara parkula dek. Yes, Joe backs Shabal for governor seat in 2027 poll. Marubi bono no kanyi ingi Shabal. So Nasir okdeo, Abdul Nasir Somad. Emakore neno ni. Okay. Anaka Joe koro loko pache ne osiepe. Ngini Nasir osebedo gosip Joe for a very long time. They are known as friends. Buddies, eh? Okay. Ite mabela kaniti malendo pogoro ka tulo ngadi modo misom ilendo go la nyakaite mara parko la beach. Women rep loses bid to silence Gachagua. Do wacho nango? The High Court has dismissed Nyandarua women representative Faith Wairimu Gitau's attempt to gag former Deputy President Rigathi Gachagua from making political remarks that could be defamatory to her. The court ruled that Ms. Gitau failed to meet the stringent legal threshold required for such orders. Okay. So mlipot market kono mamuke do nyakolo Mogajwang. Pinje mako en kanyoni the extraordinary moment Iran has been preparing for. This is a defining moment for the Islamic Republic Iran. There had been a swell of reports about the fate of the supreme leaders ever since Saturday morning, when it was clear that his residence had been tattered in the first wave of strikes. Luenyi mosebedo kadhi nyime pinje gwe koma Iran kod Iraq. Makoro en Iran. Wacho ni Israel gi USA oriwore kanyo monego jatelo iluongo ni supreme leader mar Iran. When we were growing up, there was somebody called Netanyahu. I don't know whether it still exists. Netanyahu is still there. Oh, it still exists. Netanyahu oboki mabalang mutingo weche gwe koma somo tie kanyo ka utulu mari mono mirangi kinyakala kola weche gwe koma goala ni mana kaminene kala singa kanga nkawange ni mana weche magoala. Ite mambele kanyo weche gwe koma somo podgi gaga touch kanyo no tipo kwa nyithind Sean Mugo, a grade 10 pupil at Starehe Boys Center. No Sean kanyo. Which kaunti penj mag geography paper 1 ngolu ngana jogorahia jogorahia ntie kanyo ko Mogajwang ka utulu mari mondo minon weche mago jogorahia go Garissa school ntie kanyo ina picha kata tipo mangito na ni Garissa koni ok tuke mang'eny. As in when we are coming to term 1 games, term 2 games, they are limited on discipline they can participate in. Most of girls. Why? No. How do you play soccer with jihad? You know what G? Gimana mi njolo girls tabu chini una? Jihad. Yeah. How's that thing? What's jihad? Or Waislamu wako ni. Hiyo.
You can't play soccer with that. How? And then they can't put on shots. Hey. Koro, emomiyo gikel ga so many disciplines games. Kech ka in nyako to inyalo jo salam. To koro kinyalo wako moro magikacha mashot mapuot no. Ngani kata ngwech gi okinyal. Yes. Ojende go to tuga. Gina pa nigi nyama na wer kende. To yene. Wer to kwa pa nyalo bedo negi mayot. Then ngome wende gi moko bentie madhiga nyaka nationals kanyo mano yot negi. Lakini opira makore gweyo. Manyinya kach gweyo gi nyi St Joseph School Kitale. Ndir wake shot to jigwe opira maber. By the way, nye aneno tugo mar nyiri kind St Joseph Girls Kitale. Yeah. Kod Nyakach Girls. Nyakach Girls no ba mana matin. Mane fotogagi yude. Mane madho ngere lungo ni baya whisker. Yeah, whisker. Hero. Oyo bogi mana bai. Mana matin baya whisker. Kidogo tu. Actually, that thing was very funny. St Joseph Girls olo mokwongo. Within few minutes Nyakach olo. Gino 1-1. St Joseph's Girls chakolo marare. Within few minutes gichakolo. Gichakilo marade. Gichakilo. It was that was the pattern. Nyakach wacho ni kiloa. Tambaloi. Koro gidhi penalty wadho at 3-3. Koro at 3-3. Penalty mo koro. Wabo. Itune gipuaye. Koko fuayo. Odoko. Nyeho okacha no goyo. Odoko. Odoko. Moro madede ma wewe. Ndire. Jokato dos ju angwen. Kano golegi. Aya. Gigo akuk. Ing'e akuk. Ero. Batano pira mogole ng'ate penalty. Kanyo koro awacho ni ng'ano benete kateka. Yeah, they all good. Gilore kanyo they also do their all good. Nyakach just need to do something on how they are taking penalties. Yes. Nyakach Girls do something. Odindo. Coach gilungo no dindo mosiepwa kabisa. Okay. Gin many ka ginyalo loso ka gikawo penalties ema ne giringe oko. Ng'e maringo oko. Joni gi opwayo. They are running outside. To tiende osefuayo. Ote mopogore kata lendo nitie kanyo ite mar 25, 26, 27. 28. Exactly. Gini ganiga kama nyo kar mula juang. Ari nyime 31. Na winyo nindo nyio nyagachi moro. Ya mama goro lalgo be chakre ite mar 32 nyaka 33. Yes. Mugambi Kiai. No Rastafaran. Rastafari ye. Anene. Agai kagege ombori ni kanyo. Mano jalo jakisi. Kata onge. Matesaro nyindiko msongo. Kata onge. Onge kwa uwa. Kata onge machigini nyoko mwengu. Wechige kuma kutuke. Wachakoli tema pradek kol dangwen. Togin mago mabendo dhede nyimi nyaka pradek koda beach. Nyoko mwengu. Angin wechige kuma gadhula. Weche magwet. Wechige kuma go pitch lwedo kata basketball. But the boy don't seek shines for Lakers against Warrior. So I'm report market call mano. Where among stars suspended for a mix of doping violation. What is doping? Doping in jogo ma gin tiyo gi yedhe ma medo teko. Tena yuni kebe moro be yande otamre ni okpime. E weche mag ka omedo nyinyo mag teko mag dende. Yes. Tipo nitie kanyo mag Kenya Police player Charles Ouma, athlete Paul Nyolang'ata mano amalo gwengi Lonyangapuo. Ng'e Lonyangapuo? Then wado kanyo Kenyan marathoner Lucy Kabu, wado kanyo Ugandan marathoner the other side. Ugandan marathoner Rebecca Cheptegei, retired athlete Daniel Komen, then Pamela Jelimo. Kitigi tipo ginte kanyo ite mambele koni aneno ya wout Kenya moko ni piny kanyo tuko in Kenya donge. Et wechike kuma tuke Leopards make big statement with the Roach of Shabana at Nyayo. Someone Leopards. Leopards. Okay. Then ni tuko majo manyiri Starlet malokanyo bathi kacha. Starlet play Benin today in warm up for 2026 AFCON. Samuel Banja of AFC Leopards tackled Shabana Brand Bet yesterday during the FKF Premier League match at Nyayo Stadium. But the AFC Leopards player James Kinyanjui leads his teammates in celebration after the team scored the third goal against Shabana FC yesterday in their FKF Premier League match at Nyayo International Stadium. Egwenge kuma Nairobi. Gikanya kwa mwajonge mwachok wakago yo machok.
bang' yudo mantie Mokinyi mano mar Daily Nation. We wamo pi machuok kwa duogo to Standard wachang'o nyakoro mga jong. Iluongo an Jasa Sadoyo. Kachiel koda ka an Brenda Genyo. Wewe ndio Brenda. Yes. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo nyakor mga jwang bang' yudo nonro mar obokenero mano mar Daily Nation. Piyo piyo kendo wang'iyo mano mantiere obokenero mar The Standard. Modhi nyere nyime wacho nang'o nyawegi. Wacho ni MP who defied Ruto. In a region known for voting as one and following the man at the top, Emurwa Dekir MP Johanna Ngeno stood apart. He defied President William Ruto's dominance over Great Rift politics and won. Driven by the struggles of his people, fiercely independent and unafraid to speak his mind, not for personal gain, but in defense of his constituents. His sudden death is a blow to the region will not quickly recover from. Mane report koten rekoda to mar migosi Johanna Ngeno nyakon magajwang. Kamano kaka obokeni Iyo me anyero Bate kone neno tipo mar okebe moro mamiyo gaji moro mabuo gaji Steve Chande Musila wacha nang'o ya content creator focuses antics on mental health. Oh, okay. Oh, that's good of him. Musila. Okay, good. Artist in limbo as Nakuru's main theater remains shut
a year later. Briefly. Nakuru Players Theatre, standing at the heart of Nakuru City, is a shadow of its former self, isolated and its field overgrown with grass, with only one guard manning the abandoned playhouse. Okay. Report market code money bro somo ite marario iteniri but ite marario kanyo leaders seek more social funding kama Mombasa. Naivasha rising water levels in lakes probed. A training to help improve food security mag Siaya. More than 3,000 vulnerable farmers in Siaya County are set to benefit from a new agri-nutrition training program aimed at improving household food security and tackling malnutrition among at-risk groups. Saya Ogwengi on the report market called Mano. Itembara dek nyakon magajwang. Content creator focuses on antics on mental health. Briefly. On October 2021, Elvis Mushila, then 18, clutched his mother's wedding gown and father's black coat, dressed up and took to the street of Nakuru City in unknown mission. Mushila, passionate about creating content, tore and stained the white gown, covered his face with a black mask, grabbed 2 stones and started to scare residents within the street, all the while being recorded. Having been inspired by some of the film he had watched as a teenager, he believed that by dressing up as a crazy person, his videos would go viral. Ubo paro Musila mabende sanikol, but you see this thing is spoiling for him. Nalomoko onawacho kanya. Do you know he's a trained nurse? Yes. Yeah, he's a trained nurse. Nalomoko wacho kanya biro Kisumu. Akini peno biro teme jonyale. No, he came. He was in Kondele. But those people knew him. They spotted him before. So his mission was aborted. Aborted. But you see, by featuring him like this, so the content dies. Exactly. Where's the message here? I don't know if he knows. I don't know. I don't also get the because message. we now know you. We now know you. Actually, you should try something else. Yes. Not unless you want to quit it. Exactly. Because Kanikoro Pinyonge Omosila, the world knows you, and you want scares in Nyamasaria, in Manyata, in Obunga, in Nyalenda, in where else? Molem. Itemarangwen? Itemarangwen, a supreme leader, Khamenei, killed in US strike, Iran state media says. Iran state media confirmed Sunday that its supreme leader, Ayatollah Ali Khamenei, was killed in a joint US-Israeli attack on Saturday, promoting Iranian missile strike on Israel as US targets across the region. The Port Market Mano Somiti Marangwenya Kolmugajwan. President vows revenge for slain Ayatollah Mari Lipota Chela Chel Noero. Inyala kotulu malimono miso miti mara beach and manali pota chela chel no ero. Yes. Toto jandiko. No kapi nyo wacho mapacho kaeli kwa jo Kenya manie piny Iran. Wonde makoro to lweny geri malich mokalo. Mondo mi gigo report kapo ni gin kumarach. Gidhi gigo report. I think Kenya no nigo beni intervene to make sure ni joge are safe. If they are not safe, they move them instead of telling them. Why can't they come back home? Kumarach to they will go report. Gidhi go report how? To who? To piny kaka much ni pori ngi sami they go report. Ano mi go si uru ho hunye. To uru ino mani ngaja. Personally su. Ruto. William. Willie Odech. Report market kolo manonya kolo mogongo ringo nyakiti mara birio. Yeah. Nana report ma standard of mia thulo kabisa. Then nondo kotende koda weche mag ndege cha ndingeno. Bold, unapologetic, a resolute leader who defied norms. The outspoken 3-term member of parliament for Emurua Dikir constituency was known for his combative style, grassroots activism, and often controversial interventions. Bosomo repode eiteno ero mara boro nyakol magijwang. Ngeno at glance, 1972 rural Narok County, Kenya. Emano nyuole. International studies, studied international law in Ukraine. University Education Kenya, Bachelor of Law, LLB, Mount Kenya University.
Masters in International Studies, University of Nairobi. Politics, elected MP for Emurua Dikir in 2013, re-elected in 2017, re-elected in 2023. 2022. Piny kanyo bende nitie MP's videographer who unknowingly filmed his own final flight. When news began to spread on Saturday evening, evening of a helicopter crash involving Emurua Dikir legislator Joanna Ngeno, my heart sank. I almost reached out to my friend Nick Kosgei to verify the report. On second thought, I stopped myself and wondered, what if he had been part of the crew traveling with the MP? At the point, news channels were still reporting that the identities of the other occupants had not been confirmed. I said a quiet prayer for Nick, hoping he was safe and far from the crash site. He was not. I met Nick about 3 years ago at a time when my own career was in transition. I had just secured a correspondent role with the now defunct Voice of America. Oganda timoneno kanyo kan mojon koten record la tho mar jafombo Nikos Gay mabende no wito ngimane ngeso. Yes. Koten record andege ne roma bende olwar nyakon mugayong. Emurua resident mono MP as body flown to Nairobi. Report makamano ni itimara boro itimaro chiko. Wan kanyo ge harrowing eyewitness accounts detail fatal helicopter crash. Bende ni kanyo. Kaka joneno no chiwo kaka ne gineno report moket kod mano. Yes. The love-hate union between Ruto and Ngeno mano bentie I piny kanya kod mugajong. Leaders say fatal chopper crash was avoidable. Correct. I said that too. Kata kapo okatigi ndege pile. So the norm has it, Nika weather is bad, which you can just see. Exactly. Who forced the trip? Angoma no chun, tuna gidi kanyi. Angoma ne chuna malich ni nyaka ne gidi. Ntiegi moro. Awacha timam. Yweyo. Eite mara park kanyi nyakor mungajwang. Duale on the spot again for loss of 11 billion shafans. Another one or the other one? Again. I underline the word? Duale on the spot again. On the other one, I think my MP should just quit being in that committee. Yeah, I can advise him to quit being in this committee. Yes. Something is wrong somewhere. Yeah, they will change his name. This Sha thing is just each and every time. Sha. Health Cabinet Secretary Adin Duale on the spot for concealing theft at the Social Health Authority SHA, with critics claiming no meaningful action has been taken against individuals involved in graft running into billions of shillings. Running into billions. Kenya yetu. So, pesa no ng'eny. Weche mag makweni kod weche mag health be ibosomo piny Kenya kod mongajwang. Opposition leaders restate promises to back one candidate against Ruto intie ite mara par kod achiel. Yes, but the Kenya Milone no 100 billion shillings more needed for funding basic education. President William Ruto leads attendants in cutting cake during a ceremony to mark Alliance High School centenary celebration in Kikuyu constituency, Kiambu, yesterday. Alikuwa huko jana. Ati Bungoma leaders endorse Sifuna for presidency. Dismiss calls to back Ruto. Several MPs in Bungoma counties have endorsed Nairobi Senator Edwin Sifuna to run for the presidency, citing his leadership within the ODM party and his rising popularity across the country. Speaking at the funeral of the Senator elder brother Kimatia Kaniale, Sifuna at KMTC in Bungoma, Kabuchai MP Majimbo Kalasinga and his Bumula counterpart Jack Wamboka urged the Luya community to rally behind their own for the top seat in 2027 general election. What did you tell Sifuna? I think that will be a wrong move. Mimi ndio Sifuna. Hata kama wewe ndio Sifuna. Hero. Sisi ndio Sifuna.
to kar ker kanyo to no jatend piny owacho pod bor kode dawe item no ero mar 12 nonro mar oboke nyakon mojo ntiere chal mar katuna okay, we will be back and backing Affeld court appeal malongawa telongi sura nito okubina oken sifundu nice not sifuna okay dikoro mugonji yuthulu mari nyang'o mi non ni to goro mar katun chalo na de kanyo pejo somo kod pajo ndiko penjo mantie kanyo ni do you support US and Israel's attack on Iran? Aneno tipo kano man kan Ali Adhoman human right defender tipo mar John Katana foreign affairs analyst pia penyo kod mgajwang gin weche ge kuma balang kotende kod ngima tie kanyo kautulu mari mondo mi som Catherine Muyeka Mumo mbele kanyo kod mgajwang tiere Omolo wants against political hooliganism calls for restraint. Awinjo ni en misa ni ochwalo gigi Nagorumas. Weche man ma weche jo Facebook gi jo TikTok. Jo Facebook gi jo TikTok. Monego beni wathegrego. Exactly. The government has reinstated its zero tolerance on political violence while reaffirming its commitment to promote education and development initiatives. Report market kono manoni ite mara apar kod auchiel kakondike kod ajandiko ngawa internal security PS de Monomolo joined students of Rutune Secondary School Makurueni in constituency in Nyeri County in Dana during a meeting to support the school in ongoing infrastructure project. Yes. MPs otimonango bathekanyo Mombasa. Bathekanyo nenoka MPs to fast track reforms to promote biofuel production. Some report market code man regional leaders push for women's inclusion in the peace process. Ite mabalang kanyo weche mangi makod weche mag science tiere kanyo. Ibro ka tulo mari mondo mi som inon nito wacho nango kanyo ntia kanyo modern whatever thing is called. Gina weche molak nyaka ite mambele kanyo nyaka lumagajong. Ite mar prayo koda riyo gin lendo gweko motim koda okay, pinje gweko ma wakonyo kod magajong. At 80 what? At 82, Congo's strongman Sosu vows to extend decades in power. Afghan-Pakistan borders erupt as diplomacy falters. Gin weche ge kumola kala kanyo ite mar prayo gin lendo molak nyaka ite mar prayo koda dek. Gini nyime nyaka ite mar prayo koda ngwen prayo koda beach prayo koda uchel. Prayo koda biro nyaka na mgajwang kendo gidhi adhiya nyaka ite mar prayo kod liko kok dwa yao prayo koda boro ite mar prayo koda chiko gin tuke mopogore opogore kigo kanyo pitch luth mang'isi ga pile cha Kisumu youngsters Malak Masese dribbles past is was a lendo master defender in their Kenya Hockey League match at Mathare Depot on Saturday. Butali and Lakers crowned Hockey League champions. Mano ni kanyo. Ibo so mano ite mambele kanyo. Kwamba test victory in Eldoret? Meet. Ni gromelo. Indi kama fani man. Ibo so mano report market kono mano. Ite mara Pradek Jack of two trades, master of both, from sporting heroes to business champion. Nano tipo mara wera market code manu mabindo sibidoka o keto maino tije na mokanya reyo nyakol mongajwang itemo gi kanya nyakol mongajwang to ke koni ni tema pradeko da reyo kamano tipo kanyo mar Kosgei runs course record in Tokyo marathon gin tuke mopogore mabende okete tuke kanya nyakol mongajwang ka uthulo mari mondo mi som katinon weche market code mano Dakos kalo kanyo pradeko da chiel bang sa chiel okinyiri market kod mano bima chopo ai giko mariro nondo mar oboke okinyiri makawuono nyaka mongajwang kapok wakao yweyo. Yes. Pinyuru nade? Piny oru maber. Omele. Kamano. Pod wan gi lit kuom wito kanyo jaod bura. Achiel kuom jaod bura pacho kae ri mabende wacho kanyo ni fearless. Fearless en ng'ama chung to chung adiera. Owache kaka en tie. Aido ote kanyo mar jaod bura manyakach migosi Adumo Wuor mabende wacho ni otimo mos kotenre kod tho mar migosi Ng'eno. Adumo wacho ni no Ng'eno ahinya kotenre kod tije maber mabende notimo. Ote moro bende nowuok kuom jaod bura ma
Raried. Yes. Paulo. Otinda molo mabende noywago malich mokalo migosi ng'eno. Owacho ni notie tich achiel kod migosi ng'eno. Jaod bura maseme Dr. James Mikal moko kuom jotelo go kuma bende osechwalo ote margi. Jaod bura ma Suba South Milo Dhiambo. Exactly. Bende osechwalo ote mare. Jaod buchi Karoli mare koka ni yobiro. Aspanao okanyal confirm. Poka ng'eyo maybe. Maybe osewuoyo. Kapar ka podo linga pano osewuoyo. Exactly. Jotelo bura pod dhi nyime kod oro ote magi ma kuyo kod lit kotenore kod tho mar migosi ng'eno kanyakla koda oganda mamoko 5. Bende nowito ngimagi ndege maket kod mano nyaka mojo jongi kanyo. Machopo wa giko mar nonro neri mar oboke wakawo yo machoko waduogo twak kod wendo mopogore opogore nyakore mag jong. Iluongo ni Justice Adoyo kachilo koda ka an Brenda Genyo. Mimi ndio Justice. Mimi ndio Brenda. Erokamano. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Amachini kendo nyakoro mwajwange tielo nieri mar ariyo kanyo nero mabende Nyasaye noseyawonwa piny kendo wachake kanyo sa 11 okinyi maket kod maendi kakuneno no antie koda wendo mabende owendo okinyi makawuono nyakoro mwajwange luongo ni Migosi Bovins Color TV kaendi wuok tich nyaka tich abich wabedo koda lipodego eko mopogore kopogore koda nonro mar oboke mabende watieko thuolo machuok mokalo chien kanyo wadwaro mondo wabede koda mbeko machuok koda Migosi Bovins mabende en chief officer mochung' ne wechego eko mag somo Sirikal County ma Kisumu. Bovins oyawore ka thuolo ni eri moking'io picha kacha imose oganda jokanyana Mokinyi makawuono. Oyawore ahinya jokanyana kendo ago erokamano maduong' ne Color TV kuom gwelo odiochieng' makawuono mondo wago mbaka to moloyo duto te agone nyikwa Ramogi erokamano kuom chiewo gwen mondo watwagi kaka joka ng'ato man Kisumu County ka nikech gik moko te iloso gi mbaka mama wacho ni kar chakruok wach ne nitie to wach ne nigi Nyasaye to wach ne Nyasaye to onge gimoro amora manobedo kaonge wach koro twak ema kelo dongruok piny ikuodho erokamano exactly pimwa ni to Bovins en ng'a Bovins Ochieng en wuod Nyakach Kabodho to samo wueni atiye office ma county government ma Kisumu ka kaka iluongo ni ofisa maruoth otelo ne weche mag somo gi dho ngere break it down chief officer in charge of education technical training innovation and social services so department nanoero ema deal gi weche mag ECD wan gi 653 in the entire county department nano ema deal gi weche mag vocational training centers wan gi 28 in the entire county and the vision of the governor and each and every ward onego beni nigi kuonde tiegruok mag rowere gieki mai department obe model bende gi weche mag library services to bende model gi weche mag social services and innovation erokamano ne Bovins kuom kawo thuolo mari kendo lero wechego eko maket kod mago e piny maduong' ma ng'ato nyalo penjo en ni to nyaka ne wachak chenro ni eri maro mar devolution higa 2020 kod 13 nyaka sani weche mag somo nyandho mar kit telo manyien mar devolution manokelnwa kod Migosi Raila Odinga Bovins osedhi nade ahinya kwa wuoyo kuom Kisumu County anya wacho ni gik mang'eny osetimore iwacho ni nitiere hits and misses ok inya wacho ni gik moko osedhi maber but ng'eny gik moko osedhi maber anyalo paro kata in ka nisomo ndalo machon niyudo ka kata koger class manyien e primary timiyo jo class 8 exactly to nyithindo mantiere piny ndalo kande ne waluongo ni nursery nyithindo ge meketo somo e yien iyudo ka somo e wi mabati moro moyiech nyithindo ge be miyudo ka ot ma gisome samoro biye mogede ana nyalo paro ndalo mana some class wa mane wantiere ma nursery jonyuol ne biro nyaka go wuoyo biro muono to pogo drisa gi dot ne tek koro early childhood education and development had been neglected for the longest time and ka devolution obiro and these are part of the function manobedo devolved and you can also remember the village polytechnic manobedo devolved that is based on schedule 4 of the constitution tiyudo ka koro mijingo devolution omiyo early childhood education and development to kod VTCs makana sani king'iyo program mang'eny kidhi Homa Bay kidhi Kisumu County kidhi Siaya
kidhi kata Migori iyudo ka gimiyo dongruok mar nyithindo matindo koda korka somo. Koro iyudo ka nitie classrooms migero, nitiere learning materials michiwo, nitiere jopuonje mindiko to kod gik mang'eny madhi mbele mondo mi ngrang'iny mar somo e lower level otimre. Kaka wan jo Kisumu County wasi nyaka introduce gimiluongo ni digital learning. Mano tiende nang'o? Tiende ni ya nyithindo masani nyalo chako somo kaluwore gi technology ma Kenya sani. Nyathi nyalo kawo gadget ainani to nyalo loso go pattern, onyalo timo go kwano, onyalo somo godo, onyalo timo gik mang'eny. Tiende ni gadget ainani oting'o gik mang'eny, iluongo ni learning materials mang'eny ma ginyalo tiyo godo. Koro wan gi gima wase introduce miluongo ni digital corner. Tanyalo ng'isi kokabuogi ahinya ni ndalo ma mbele ka ohand kalam gotas dhi rumo. Nikech nyithindewa gidhi puonjore how to read and type, not how to read and write. Nyithindewa ma Kisumu County koso nyithindo te ndalo moko bane ichwadowa gi handwriting cha abani dhi rumo. Nikech sani nyithindo somo mana ka gimoro amora en simo, technology osebiro ma Kenya sani. Ok ibiyudo kae kata idhi bochwado nyathi handwriting ne rach. En AI. Kata sani ng'eni nyalo kawo gimondik kae gi handwriting marach ti scan to loso ni mobed handwriting maber misend. Usetiyo gomenda marom nade gundho skunde gi eki mag ECD learnings nyaka no ukawe lwet migosi. Maybe give us a brief. Idonjo which year? Idonjo immediately with professor because idonje koreka tunido ka skunde wana chalo nane. Kicha winjo ni bath skunde moko Kisumu County puro nigi skunde mag lo kod kaunda. No, anta donjo machiegni. Adonjo 2020. Professor donjo 2017. Exactly. To kana nadonjo bende kaka director motelo ne weche mag trade kod enterprise development ma bende akaw higni 3. To education ka tadonjo dwe mar 8 2024. 2024. Manyiso ni koro an mana giga gi bade masebedo. To ang'o mane yudo? Gima timore nayudo ka nitiere gik mang'eny mosetimore ma iluongo ni ECDs moseger to kod vocational training center. But gima dwanga wacho ni ya justice wan gi gimiluongo ni budgetary allocation ma dictate dongruok mar pinywa mamwalo kaeri. To iyudo ka national government kaka last financial year budget ne wan gi 4 trillion. 4 trillion, counties yudo 10%. For the entire county? For the entire nation. Nation, that is, Yes. Counties yudo gima chalo 10%, which is about 500 billion. But which around 480 billion. Pesa nieri, kichaki ikaw ichaki ng'inje among the 47 counties. Koro kobiro kaeri, kobiro kata mana gimoro 8 billion. 8 billion ichaki ng'inje departments. Nikech department ka department nigi priorities ga. Itemo meni Kisumu County nyalo yudo 8. Gimoro kaka 8. Koro ng'inje kendo. Tichaki ng'inje ma department mar public works ni kode kuonde migere ndara. Department mar agriculture ng'inje, department mar sports ng'inje, health chande bende ng'inje, kichaki dhi trade tourism chabe chak ng'inje. Koro king'inje kuonde gi te city be wan godo ka. Mar education be chak dong kama tin. Tiyudo ni part of it bende dhie chenro mag chulo msara gik modong. So pesa madong matin ma development nieri ema koro wachak wapogo to dhi moko dhi ECD, moko dhi workshops to kod VTCs, moko bende dhi kuonde mopogore opogore. Koro iyudo ka pesa ni otin ma wanyalo gombo ni watim gik mang'eny to ok wanyal timo. Ting'eni chik e constitution kidhi somo article 203 wacho ni the national cake onego bed ni katin mogik kata matin mogik 15 biro ne counties. Ting'eni magi are part of gik moko mowacho ni protect and you are receiving roughly 10%. Koro nyaka nadonji hapa nitie gik mang'eny masetimo. Wan nyaka gi model ECD masegero, nitiere iluongo ni playing equipment that is saying. Can you mention them? I mentioned. Somebody can say. Yes. Kata nanyalo wacho ni kinya temo gini, but I don't do. Gimomiyo, okay. But can you figure out in Nyakach? Anyalo mention ni matin. In Nyakach, in Seme, in Muruni. Muruni mayuaka in Nyabovit. Tell me something about Nyakach. Nyakach kidhi, ibo yudo lembo.
Moger, ECD. Yes. I know Lembo. I'll visit. 2 double classroom to completion. Okay. Kedhi abwao. Ibo yudo an ECD Moger. Nitiere ECDs manyocha wagero ma oingo 4. Okay. E Nyakach. Kedhi kata South East Nyakach. Ibo yudo Moger. West Nyakach nitie Moger. Central Nyakach nitie Moger to completion. Okay. To model ECD kata kidhi Kajulu kaeri. Ibo yudo ng'adi. That's Kisumu East. Kisumu East. Yes. Kidhi Seme. Yes. Ibo yudo model ECD miluongo ni Kanonyo ECD Center. Bendo get to completion. Okay. Koro nitiere mwanyalo wacho ni magi to get to completion. Yes. That's good. Apano mano ber. Japiny ben neno weche mag dongruok mutimogi. Seche mutimogi, butimogi tie tuche achiel kod japiny, mheshimiwa. Anyalo ng'isi Justus ni constitution ma Kenya ga uphold the spirit of public participation. Kendo appreciate ni development cannot happen without the people. Nyaka jopiny bed involved. Emomiyo kata mana budget making process chakore gi japiny. Wan gik mwatimo e office bedo informed gi gima jopiny omiyowa in terms of development. Koro development some loss of budget jopiny are involved. Some watimo implementation jopiny are involved. So one give me luongo ni co-created gi co-owned process ma development agenda department wa mutimo gi jopiny. Okay. Ang'o manyalo wacho ni mori nyaka ni donje e sector ni eri ma samoro no yudo karach ahinya kober kod weche go kuma classes. So simple. Ndalo moko higa mokalo I think ne wajabiro, I don't know that you are there already. No wajabiro ga office governor when you are flagging materials going around. When did it stop? Or they are enough? Erokamano ahinya. Gima mora maduong' moloyo en gima iluongo ni spirit of partnership and collaboration. Masebedo kwatimo gi stakeholders mopogore opogore makelo dongruok. Mana kaka ng'isi ni resource envelope tin. Koro kok wanyal riwo private sector gi other development partners together mwachielgi mondo mi amplify the little things matimo mondo nen maduong' to wanyal dongo. One as a department we appreciate development partners gi jok mose support wa. Actually last financial year alone kanyocha wa tabulate Wayudo ka partners direct injection manyocha getimo was over 200 million in the department. And part of the process mane watimo gi partners and provision of learning materials and tools and equipment to the vocational training centers. So nite partners mosetiyo godo mokonyo wa support that process. But one bende one ga gi budgetary allocation mar tools and equipment to the vocational training centers. Last year alone flagging off we flagged off materials worth 18 million. Last year feeding program to the ECD bende we flagged off. Why was that so key? It is key nikech sani eri somo ma Kenya sani dwaro ne nyithindwa tiegore gi tools ma be Kenya sani ma skills ma giyudo nikech tiegruok matimore in technical institutions wage gin practical. Koro ng'ato ok nyal learn ka onge tools and equipment. Koro nyaka obed gi ma Kenya sani ma bende rawera kosetiegore kacha kodhi industry so yudo ka skills moyudo mopuonjore cha emidwaro bende industry. Koro en plug and play. Odonjo ni to chaka teach. Ok ni kore ko chako train kendo. Ito kata mana feeding program bende waran ok wach no romo but okonyo nikech yudo ka nyithindo mang'eny nyalo koro dhi school to nitiere bende retention element of it nikech ging'eyo ni ka gidhi school tang giyude gimoro ma ginang'o kata ma gichamo. Koro gigi te ber kabisa nikech gimedo tero somo e rang'iny mamalo. Adwa ng'isi wach partnership ka. Wan gi partner moro miluongo ni Komundo. Who is that? Komundo is a partner, is an organization. Ma support wa in terms of setting up centers of excellence in each and every sub-county. Koro nwasecha kuonde ariyo. Mokwongo ne en Sabako Vocational Training Center. The one in Mani Kisumu West. Koro kedhe kanyo tipo yudo kwa keto 6 fish pond. Mwa keto pi bendo kuny institution ma bende konyo nyaka the community. To each fish pond iyudo kokete rech maromo 1,000. Mano rech 6,000. So maeri provide learning on aquaculture but at the same time gin production unit kata gimiluongo ni income generating activity to the institution nikech rech gi koromo mature
tichake uso to pesa no ero chak dok e school. Koro konyo running the institution. Kidhi Akado tiyudo modern, which automotive, Akado Vocational Training Center man Kisumu. Lakini mama ka. Kata mana Rambe nitie Rambe Nyakach, nitie Rambe Seme, nitie Rambe kidhi Siaya, bende nitie Rambe. Koro ma Akado man Kisumu iska. Kidhi tiyudo modern machines mar automotive garage for county. To bende nyithindo puonjore godo makata ina gombo ni geche uma Kala TV teruru kacha idhi los gi rang'iny mamalo moinga moro amora. Nitie machine mikeda idha gache ni tidiyone ibonyesa to ng'isi tuoche te machando gachi to gachi loso e rang'iny ma Kenya-sani. Makata kama wuoye ni geche county te idhi losi e vocational training centers wa kaka Kado kendo iloso gi Rotary kendo iloso Ahero. Koro magi gik matimo through partnership and collaboration. Maybe if you could bring out to us how many of these vocational training centers minyalo count mantie Kisumu County kechanjo ni ok ging'eny ahinya. Ng'isi ni gin 28. But divided in Lake mar Governor nitie ward ma pod onge godo. To ng'isi ni Lake mar Governor en each and every ward onego bed gi vocational training center. En mani sami set up as training center. Nyaki equipe, nyaki ket adequate staff, nyaki make sure ni nyithindo bende nitiere madhi kacha matiegore moromo. Koro nitie gik mang'eny matimore mondo mi operationalize fully. Koro it's not just about opening them, but it's about opening them and operationalizing them to optimal level. It is one thing for the sake of you mean it is one thing to launch it, it's another thing to keep it running. Yes. And the latest one en gina ne Lela Vocational Training Center. Kidhi kanyo to yudo ka nitie center moyaw kanyo manyien maber kabisa. Be oyudo nyithindo? Nyithindo nitie. Nyithindo nitie. Wan gi nyithindo 7,000 sani. But in entirety? Yes. Okay. Yes. In the entire county. Okay. But gima temo wacho bende en ni king'iyo result manowuok mar KCSE 2025. Nyithindo manyo timo penj gi nyithindo 993. Okay. Roughly 200,000 noyudo direct placement. Mbalariany. Yes. Mangiso ni 700,000 gi nyaka wang'i kaka gidonjo kuondego mag tiegruok. Okay. Magi nyalo bete magi tiegore gi yudo skills ma Kenya-sani. Yes. Now king'iye in the county context. Roughly nyithindo 28,000 notimo KCSE. Nyithindo goeko, nyithindo manoyudo D+, ne gin nyithindo roughly 8,100. Nyithindo manoyudo D- kod E ne gin roughly 7,900. Kiriwo gi te magi 16,000 learners. Yes. Manoko ka. Koro kwayowa bende makende kaka county ni jonyuol gi community, let us encourage rowere wa kik gibede dot. Take advantage of learning institutions man godo gieki mondo gitere nyithindo yud skills ma Kenya-sani. Ka gidhi kuonde kande gibo yudo tiegruok korka masonry, weche mag gedo, electrical works, plumbing works, motor vehicle repair and maintenance. Gibro puonjore weche mag tweng'o, weche mag loso wich, weche mag beauty. Beauty therapy, hairdressing. Tinde nitie kaka iluonga ni kia cosmetology. Kasto weche mag tedo bende. Koro magi te kwadhi kuonde gi eki to boyudo to nyithindewa biro appreciate ni wamiyogi ujuzi e lwetgi. Nikech ma e loth mano penjo Musa ni tanga in ge lweti. Ma en loth ma ginyalo baro go nam. Correct. How expensive are you if I want to bring a kid? No, we are not expensive. We are much affordable. Institution ka institution nitiere gi pesa ma gichajo, but averagely we charge about 25,000. It differs. So averagely about 25,000. Okay, at most. Okay. Koro 25,000 iyudo ka county chulo 15,000 ne nyathi ka nyathi. Yes, in form of capitation. Okay. Nyathini be kwa establish ni need ahinya tichaki miye basari. Okay. To nyathini bende ibo yudo ka wan gi mana kaka wacho ni watiyo gi partners. Yudo ka Office of the Women Rep bende mo identify ka need chak support. Office of the Area MP bende support gi basari. Koro en nyathi ma koyud ka nitiere kuonde gi te kochoki
So nya end up musomo mana mayot. To wan gi other bende development partners kaka Shofco ma bende also come in gikawo nyithindo to bende gichudo negi. Wan gi corporates kaka KCB ma bende we also work closely with. Koro uneno ka nyithindo gi eki ywak mane manyalo bedo ni nitie donjo margi? Ywak mantie niya, mana data mana mi mokwongo chande. Ok onyiso ni nyithindo mang'eny gi eki nitiere gin gi chenro moko mag rem momiyo gitimo maber korka wigi liwonde kendo gibith, but background ma giaye ema nyalo miyo nyathi ok perform maber. Samoro nyathi wa school to kodok dala to yudo ka pake moninde kendo. What does that mean? Ochiemo onge. Samoro nyathi obet oko mang'eny koko dhi school ka en e life ne mar secondary kaluwore gi background ne. Koro magi bende contribute koso mar performance maber e secondary level. Koro iyudo ka nyithindo gi ng'eny gi ma wakawo gi eki background gi bende ok ber ahinya in terms of financial capability. Koro maeri is one of the challenges mantiere. And another thing en ni nitiere program ma bende wa introduce ma support nyithindo manyiri. Ma samoro nyathi moro nochwanyore oyudo nyathi. Koro waketo ga gimiluongo ni daycare facilities in our VTCs. Koro nyathi manyako nyalo biro gi nyathine e school. To nyathine no nitiere kamikete tinga marite ma is a professional to dhi mbele gi somo. To kuwinjo kodwa dhodho nyathi to dhi to chako dok mbele gi somo. Koro ni kama nyalo dhi. Koro magi a support mwaketo in place. Omiyo ng'isi ni watemo bende matek mondo wawak gi other partners so that jok ma ok nyal chulo fees wang'i kaka wakonyogi. This cuts across to all the vocational training institutions. Yes. Magintie gi reserved place ma for lactating mothers. So ng'eny gi nitie moko ma pod kobedo go lakini ng'eny gi ni godo and watemo ni mondo gite gibed gi spaces aina. Iluonga ni Makafande, awinjo maler kantie Kleti Ombei School amor kod Mweshimiwa kendo waneno moko kuom gigo eko ma bende timre e gwengewa kae. Kamano enya Makafande ka entiere Kleti School e gwenge eko mag Ombei. Ombei cha yudore Muhoroni. Ombei ni Muhoroni. Or Nyando. Ombei ni Muhoroni. Some people think it's in Nyando. Because Ombei is just bordering Ahero. It must be nearing the border. Manoni Muhoroni. Kamano jo Ombei jo Muhoroni ageno nuru maber kendo kuom yango ni untie chenro luwo wayo nero makare. Jalango Otieno wacho ni owinji kendo yudo makare ka entiere Siaya County Wichlum Beach. Wacho no mor kod chenro mainwa uru jotelo bende mawuok Siachwa koni ukelnwa chenro watimo manyalo maneno ni wakelo Siaya lakini ok makamo. Chenro jakoro Mungajwang. Isaiah Atiang Nyakwar Migire wacho ni good morning Justus from Kano Kimira Kanyagoro School. You know Kano binge maber dia? Part of it, wacho no you do weyo makare. Owacho ni omor kuom chenro mar sirikal kaunti ma Kisumo osebedo katimo mabiro neno ni vocational training schools oringo e gwengewa. Wajiw mana nyithindo kik chuny gi tho gidhi nyime kod somo. What do you count of that? No, wacho maber kabisa. Mana gima wachande wang'is nyithindo nitie opportunities e kuonde tiegruok wa. Mondo gidhiyo. Wacho niya ndalo moko biro bedo ma Joseph bro ruoth moro biro mano okia Joseph. Sama wan gi thuolo nieri ma wayudo professor mohero somo oye tiego somo wakawo advantage no. Sa text mana neno ka bato chako lal na kayude anga somnigo. Luongo ni Ayudo achiel kachiel incoming member of parliament for Kisumu Central is a sure bet. I think he meant to say Mosna Osiepano. Luongo ni Yogo Steven OM. Mheshimiwa kani biro ni thiedho pap? Pap mani mathiedho. Kitano ka ote donjo ka mag Mheshimiwa iluongo ni Yogo Steven. Mheshimiwa wacho what in the Nyakach yawa. Otimnwa gimoro mar education kaka TVET. Nyakach, you bragged here. You've done a lot in Nyakach. They're here.
Nyaka nitiere gik mang'eny. Nyaka wan gi kata mana Chego Vocational Training Center. To wan gi Katito. Actually, Daudi confirm nwa ni Achego is Nyaka. Achego is Nyaka. Mi athot na Achego ni malo. Na ng'isi ni nyinge gi opogore. Achego nitiere kar Mheshimiwa Fujo, Lombo Wade. Mano but nini? But kamuja lauru ga sera chel bunade. Nyabondo. No. Esondo. Yes. Tibe wok we da mo. En malo kono. Okay. En wuod achiel kono. Ingeni Nyaka wan gi wuod abich. Exactly. Koro mano southeast. Oh, good. Fujo wuod southeast Nyaka. My friend Fujo, yes. To obedo border gi Gado Lema, mawuok southwest Nyaka. Gado Lima Guinea culture. Okay, I know Gado Lima. Wan ga Chego kanyo. Our vocational training center mantie. To kirido rimwalo Katito ga. Be wan ga Katito vocational training center. Actually, Katito tang'eyo. Katito kanyo. Through partner miluongo ni Stanbic Foundation. Yes. Just the Stanbic I know. Yes. No launch gimiluongo ni Community Digital Hub. Yes. Maen jo Stanbic koriwore gi iluongo ni ATC American Towers. Nyo okelonwa ICT infrastructure, computers gi internet. Kasto gitiego jopuonj makanyo. Yes. Ma kaka ginyalo puonjo rowere. Okay. Koro wan gi mwatemo, wan provide a space. Okay. Kasto wachako provide furniture. Furniture king'iyo mesni man kanyo gi kombego. Yes. Olosi gi nyithindo makanyo. Okay. Koro samo wuoyeni tiegruok gi kidhi mbele. Mantiere ga hot madonjo to bedo train, tieko hot madonjo to bedo train. Okay. To training noero ok en mandatory ni nyithindo mobedo enrolled e institution ema puonjore ga nyithindo moa oko. Koro nyathi marawera dhi kacha tipuonje nono. Onge pesa mochulo. Koro nyo puonjore skills moko matindo tindo kaka loso business card. Onya puonjore designing gik moko matindo tindo gieki. To be ginyalo dhi to an extent ma nyathi nyalo puonjore kata mana loso programs gi apps gieki. Ma bende nyalo chako konyo institution. Jok moko ma bende manyo kata mana digitally enabled jobs. Ng'ato nitiere Kisumu ka tene ot bokitanda to en gi employer ma America ma pok noneno to yudo pesa in dollars. Mago to ipuonjo kacha. To samoro bende ng'ato matimo research manyalo dhi kacha to puonjore kaka onyalo timo research e area ne of interest. Jok ma manyo market mag products gi mopogore opogore. How do you utilize the digital space to get a global market? Mago te ni kachane. Koro gigi te nitiere kendo gibeyo kabisa. Osiepa Mabovins noero oingo chuo mang'eny wuoyi ma wiye ler kabisa. Haya. Inaneno kadhi mean voice. Let me read. Osiepa Mabovins noero oingo chuo mang'eny wiye ler, wuoyi ma wiye ler kabisa. Kisumu Central oyudo wuoyi. He has won several awards. I'm the only city tycoon from Kondele. So the Kondele bungi. I just as town ka wasebet. Migini mang'eny. Achako daka Konambayo Gwalboil Manyata. What's that? Let's come up again. Awacho ni ya. Yes. Chako dak na Kisumu ka. Yes. Achako dak kamoro ni Konambaya Manyata. Specifically. There's a statement you made. Kamilo ngono Gwalboil. I didn't know there's a place. Kareke Kisumu ni. You know people boil Gwal there. Nitio Gwalboil ka. What do you mean? Nje ng'ato ma iluongo no Gwalboil. En a key stakeholder. Koro kanyo no bedo named kata siovi. Pod onge manyaka sani. I need to look for you. Abulkeri, Omwadi Kodi. Yes. He's a very famous person. So you but grew very up, simple. Okay. Yeah. Kapo kwa doke, so you grew up in Manyata, I didn't know. Manager Manyata. You are a slum boy? Yes. More than the other slum boy? Ukanya wacho ni more than. Nikech waonge gi ratiri. Waonge gi slamometer. Mar pimo godo ni maja slamo ingo ma ja slamo. How Islamic are you? How Islamic am I? No ngimana duto te ase. But you don't look like one. You don't look like I don't have to. Chude. I don't have to. Okay. Yeah. Modern life. It is who I am. Okay. And keeping simple? Yes. Nyakoro mogiki kanye mwaka oyio moromo kuongo koda Migosi Bovins ka endi yewa modh pi machuok ka waduogo to weche mag basari ma ende miyogi
ich wang kane ogole lwetgi nyocha gidhi do nyocha koro buro yango ni owe counties bendo pog basaris weche mag basaris go dhi nade to be waneno tema pogore kotenre koda jogo eko mabende wacho ni akeno lap dhoge ndong ang'o wachno kata kamano modh pi machwak waduogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Kapo ni korgi tudri kodwa nyakoro mgajua kake neno ni eri wadhi nyime kod twak maro atielo ni rimo kuongo kanyakla koda migosi Bovins Ocheng mano en chief officer in charge of weche gweko mag somo Sirkan County neri ma Kisumu nyakoro mgajua sirkal motel ne koda migosi Professor Peter Nyang'nyo kanyakla koda migosi Matthew Ochengo Willy kind jodito mamoko mabendo mako wirwath koni kod kocha kabende kawuono wanono weche gweko mag somo nyando mag somo osebedo kadhi nade hinya kod monyang. Bobis ne waluge kane wang'iyo kaka isebedo kidhach kod ogandani. Wach moro nitie ma oganda osebedo kagoye mbaka kabisa inyeto weche gweko mag jolo somo moluongo ni bursary funding. Ne untie kod gek manego uchien ka gek no pod dhi nyime koso no rumo nade? Gek no osebedo just as to shida manotimore ni last financial year kwaseketo nyaka budget mwaseketo nyaka nyithindo motimo application to gikone waduogo wayudo circular moa ka control of budget ma challenge ni wan kaka sirikal mamwalo mago counties oken chekwa mondo mi wakony kata wami support nyithindo masomo sana sana e kuonde somo mag functions mag sirikal mamalo mano kaka secondary school to kod mbalariany to gi kuonde tiegruok moko kaka National Polytechnic koro ginieri
nomako marach nikech ing'eni nomako gi kuma rach omako gi kama rach gin be magi approve requisition moro amora koro ka gin ema gisendiko baruano koro yudo ka koro omakowa matek to tokeno ero jomoko ma bende mana jopiny mowuok Nakuru kucho bochako dhi e court with the same agenda. Petition, yes. Koro nomiyo higa nokalo kokwa yudo pesa. Mano higa ma nyithindo ne chandre malich mokalo. Aparo ni skunde moko mokabilungo nyingi ne oro nyithindo pacho. Nitie a specific school mano ora nyaka ir waziri maru. Ma penjo moko na ni gigo ni pipeline. Koro ne gima nomako matek kabisa. En mani nwatemo ma nyithindo mane nie scholarship program nwasiko kwandiko barua ne jopuonje mondo wegi gidhi mbele gi somo mage nyaka sani geno ne ma jodag e piny ka koro wambe nwageno mane wan gono ema be nwamiyo nyaka jo motelo ne skunde go koro ma nodhi ma agima ng'eyo ni nyithindo mane nitie scholarship program to no odhi maber maonge kamora mora mane tabu nitie jonyuol mane nigi shida achiel ariyo adek ne biro irwa to wang'iyo kaka wakonyogi. Koro sama wuoye nieri kotelnegi professor nose sign gimiluongo ni Intergovernmental Partnership Agreement manowach ni dwarore ni mondo wabed godo ma gi Ministry of Education kotelnegi gi Cabinet Secretary. Koro document nieri nyocha gidwaro ni mondo bed in place ma nose losi. Koro sani mano kanitiere to COB wacho ni koro ginyalo ng'iyo kaka ginyalo release no pesa. Emomiyo nwase golo nyaka circular wang'iso nyaka through the ward committees mondo gikaw nyithindo tim application gitim vetting ka gitieko to gioronwa details goeko to wang'iyo kaka wanyalo chulo nyithindo pesa mag bursary gi scholarship. Budget ne wan godo budget nitiere maber mama wadhi mana implement e yo makare ni mondo nyithindo oyud bursary to kod scholarship mar county. Gisani kuneno paro ni olipia maket kol magisechako donjo to ginya chako donjo e skundewa machalo nade kiwacho adier sani nyok waneno ka nyithindo duogo dala ahinya olipia nyaka pesa mano e pesa omenda pesa warito mana jo ward committees ka gisetieko to watimo mana gimiluongo ni data analysis e department kasto wa release to pesa koro kodhi budho. Koro un gi kwan mag nyithindo marom nade ma samoro uketo e kwan maru manyo ni dwaro? Nyithindo rough estimation wa approximately wa the support nyithindo 30,000. Mano kata across the county. To gi nyithindo mana masomo within koso nyaka without? No, nyithindo nitie masomo within the county, nitie masomo oko mar county. Kenya mangima, kata obed nyathi masomo Mombasa, obed nyathi masomo Nairobi, obed nyathi masomo Central, obed nyathi masomo Rift Valley. Tek ni nyathi moa Kisumu county ka. Wadwa ni mondo odhi mbele gi somo maonge ng'ikruok moro amora. This scholarship ma county nyande chiwo, is it also reinstated? Entiere. Moro mar governors scholarship. Entie. How are you guys calling it? Gima watimo en scholarship program. Okay, fine. Gima watimo ni ward ka ward. Wan gi nyithindo apar mano at the entry level. Kaka ndalo kande ne wan gi form 1. Yes. Koro yudo ka wan gi nyithindo apar mano nyithindo 350. Nyithindo 350 to ndalo ka ne wan gi wards ne wan gi classes from 1 to form 4. Donge. Koro 350 kigoyo times 4. Ne wan gi nyithindo 1,400 mane governor sponsor fully. What is fully? Dongo, what does fully mean? Wachulo ne gi fees te. From when we're using the form 1 nyaka form 4. Okay, fine. Fees te midwaro. Kaluwore gi chik mar sirikal mamalo. Fees monde kendo nego bene gi chulo cha. Sirikal ma county ne chulo ne gite. Koro nyithindo 1,400 makigo gi kata mana 50,000 tinyalo ng'e ni pesa di mane governor chulo under scholarship program. Koro sani last year last academic year nyo waonge gi nyathi mane nie form 1. Sani wan gi jo grade 10 manyodonjo. Koro wan gi jo grade 10, wan gi jo form 3, to wan gi jo form 4. Mago idhi chulnegi scholarship program te. Erokamano. Great. Said and done.
Nitie gimina medo weche mag somo, bet nitie penjo mada penjo opogore weche mag somo as we conclude. Weche mag somo mana kaka wacho ni how is your work with your waziri? Ber kabisa. An gi waziri ma machua, an gi waziri ma understand weche mag somo nikech ngimane duto te osebede e sector mar somo. An gi waziri ma bende ne en ga ndalo moko principal mag principunde Kenya mangima. Koro weche mag somo winjo kabisa kendo winjo mabor kendo awacho ni an gi amenta ma bende taya kendo mako bada. An ga team player nikech ong'eyo tiyo gi jotich te. To an gi a committed and a dedicated leader mo iyudo ka komako gimoro to timo gi chunye te kendo timo kohero. An gi a father figure man godo e office kaka jatenda. Koro an gi waziri mabere kabisa moingo ng'ata ng'ata. Ma kata ji donjo office ariyo, en odonjo office achiel gi dakika moko kodong' dakika ariyo. Kodong' dakika kata mana 5 osedonjo office. Ka meeting en saa 3, en saa 3 no ero kodonji. Odonjo kata mana kodong' dakika 10. Mane jatelo man godo. Otiyo ka jafwambo. Macha jatelo. Why are people mentioning your name in Kisumu Central? Do you have any idea? Iwacho niya, duond japiny, duond oganda, en duond Nyasaye. Jok mawuoyo go, Nyasaye matiyo kodgi. Iwinja. So that what happened? Mondo dwachgi otimre. I'm seeing messages here. Mondo dwachgi otimre. They are mentioning your name on Kisumu Central and I'm asking you, why are not they mentioning in Nyakach, in Seme, because those are all our sub-counties in Moroni. What are you doing so unique in Kisumu Central that you're not doing in Nyakach? Nisi na sebet kenda se timo gik mang'eny Kisumu Central ga. Nisi kama chako dake main kondele ward. Sama wuoyo ni adak Migosi ward. Atimo ala Kibuye mano kaloleni Shauri Moyo ward. Ndalo moko bende ne wan kodi mabe une joma ne supporter ndalo mana ni youth space. Mapa ni gik mane watimo gi yudhe e town ka. Watimo gik mang'eny kabisa. Ma sani ende jomoko minyalo wacho ni chiemo gi talent gi. Kata wira ma Nyasaye omiyogi. Moko nwatimo kata mana Bunga kacha, Macha Railways ward, Milimani kane wan Alliance Française kapok olore, library kacha ne wantiere, we did a lot of youth activities mang'eny kabisa ma imping'eyo. 2017 apani ka governor ne campaign youth ma Kisumu Central notelo. Kasto logi gi moko my sub counties mamoko mondo migi support governor Professor Peter Nyang' Nyong'o. Ndalo moko bende kakora director my trade, there are a lot of restructuring manotimore town ka. Nokotimore kuonde moko lakini town ka was majorly affected gi jo Kenya Railways Corporation. And the process of ensuring ni jo osetlo maber to ng'ikruok mane nitie mang'eny kando dok piny. I was at the center of it and I've interacted with so many traders within Kisumu Central. Koro mane mamiyo kada kiwinjo kiwuoyo Kisumu Central ka. To jok mawuoyo go gin jogo ng'eyo in person, at a personal level, we've interacted. They know my potential, they know my ability. Koro itemo wacho ni gipaka tije manusebedo kutimo cho onge geno. Ng'ato ok nyal paki nono. Mano mokwongo, ng'ato ok nyal paki nono. To bende ng'at moseneno ka intimo gimoro maber, nyalo gombo ni maber mbele. So gigombo ni maber. Gigombo na maber. Kendo gilemo na. Mana gima gendiko kanyo. No, they have just said you are the incoming member of parliament for Kisumu Central. They have said yes. You're shying away. They have said. They have just said. You know, Yesu kano penji ni to be ine Messiah. Noduogo na. Noduogo na. Unemuwacho. So jokanyala mwantie koda jaod bura mabiro ma Kisumu Central en gin jopinye mawinjo ka wacho. Why are you going for Kisumu Central MP? Are you the one going or wananchi are the one pushing you? Nitiere gimiluongo ni lake. Madhano teni godo. Lake mar ni wan kaka jo Kisumu Central.
ang'o ma wanyalo bedo maber moingo kaka entie sani. Ere gik ma waneno ka nitiere rem to nyalo bedo maber. Koro magi gik momiyo lek nyaka bedi. Lek mar lokruok mar ngima dhano. Lek mar dongruok mar oganda mar dhano. Lek mar neno ni nyithindwa osomo e yo makare. Lek mar neno ni jowa matimo ohala ohandgi onyak kendo dhi maber. Owinjore. Koro nitiere lek ma ji tenye godo kaka jo Kisumu Central. To lek no ane. So I thought I was speaking with the chief officer in charge of education. Karawo Gimjum. I didn't know. Congratulations. Do you have goons? Who are goons? Hooligans. People will surround your vehicle and jump left, right, and center and we kick work people. with you. Have you seen me with any? Do you have money? Why? For campaign? Why? But I'm told in your politics today, you must have those things. Why? For what? Bovint, I've known you as somebody who is down to earth. That is who I am. That is who I am. Ready to sleep up and work. We are here to work. You know. We are here to deliver. We are here to transform lives of the people. Mane gima wantiere. Gik mipenja gieki. You know Dugi Dugi. Magi gik makoro. You're going to counter him. En osiepna. En osiepna. Anjali Kisumu Central nyaka igony lawe ke yudo. En osiepna ok ochuno. Oro no gonyo law. Okay. Oro no gonyo law. Loko gonyo donge. Tutweru ginyoro. Ok ochuno. Baba mundi konyo be. Ticket, where are you going to get ticket? One GODM. Money party. Okay. With the Oburu leaders, Oburu Dinga as your party leader? Yes. Okay. You have hope need give me ticket. Ticket ngamoyo be medeme. Ngamane ge jopenya medeme. Walai. Honestly speaking? Mane ngamedeme. I wish you all the best, Bobby. As you go. I wish you all the best. As you go. Not unless you had something you wanted to tell your Kisumu Central people and Kisumu County. Not Kisumu Central, but I want to talk generally. Okay, fine. To the constituents as well as the residents of Kisumu County. I don't want to give the Kizungu, but I the condense give the Lumabe. Yeah, love, yeah. It will not take the hand of the oppressor to free the oppressed. And many a times, jowacho gani josiasa kata jotelo kosa mikom to gilal kata nitie gik ma gitimo manyiso ni makosa chakore gi kama jago kura nitiere. To jakura ka neno ka nitiere rem kama gintiere kaka oganda gine makoro nego giloki strategy. Okay. Nikech samoro nitiere gimo ma gitimo iwacho ni insanity. En timo gimoro machal pile to expect a different result. Yes. Koro jowa nyaka ng'i maber ni to ang'o mwanyalo timo mondo pogruok obed e ngimawa. Okay. Pogruok obed kuomwa kaka oganda. To ma ere makiela mokwongo ni kaka joka ng'ato nyaka wang'e ni tang'o wanyalo timo pogore. To mokwongo nyaka make sure ni wan gi kura. Okay. Kura ni kwasekawe to nyaka wabwagoye. Okay. To kura ni bende kwaketo ni jomoko ma facilitate mondo wabed kode. To mano already wadhi bedo puppet. Okay. Kata jolwet ng'amu ketwa wakaw kurano. Nikech wan indebted. Maka ng'ano owacho ni wadhi left. Kowacho ni wadhi right, wadhi left. Koro wan kaka joka ng'ato gi jopiny ma jogo kura. Wan ema mobilize ourselves wadhi wakaw kura. Mondo wago kura. Okay. Ne ng'ama wadwaro. It starts with the japiny ma nyaka ne ni ka area makoth go wagodo. Kae gimo nego beni waloso, mae gimo nego beni waketo bedo kare. Machielo en ni joluo nowacho ni pesa oluoro kar koko. Okay. To onge dongruok mabiro bet ka ji gore, ka ji opogore, kendo ka remo chwere. Nikech ke jatelo manego ji, jomage midhi telo negi. Koro akwayo ni jowa to sana rowere wabed josiasa mohero kwe. Wabed josiasa mapogore paro to riwore e dongruok. Wabed josiasa mang'iyo gik moko e yore mopogore opogore.
wanyalo bedo ni Justus in koma chielo tan koma chielo to wanyalo madho chai wanyalo go mbaka nikech gima dwaro ni ke yudo to gimi dwaro mondo dhi mbele cha odhi mbele ambe ka yudo tigona mana erokamano to wasudo mbele. Koro nyaka wa make sure ni wago siasa mar kwe, siasa ma is peaceful, siasa ma is tolerant to different ideologies, siasa mar iwoji to kik wayie mondo ti kodwa mar dhi chwero remo kata kawo ngima ng'ato. Mano gima kik watim kamoro amora at whichever level. Koro anto amor to mane kwayona man godo gi jopiny. Thank you Mheshimiwa Member of Parliament. Nyaka mogiki kawuono te wambe kwa ahinya te weche go mag somo. Nyasaye bro loso nwa kinde ndalo moko gi Mheshimiwa Bovin kaka usewinjo ni kata obedo ni en Chief Executive Officer ten migawo mar somo. I don't know whether that's right. Chief Officer ten migawo mar somo e sirkand county ma Kisumu. Thuolo bro losre mondo mi wambeki kotende koda weche go mag Kisumu Central. Labani mano kakoro wachigni go kocha. Wabro loso thuolo mondo wachak wambeki kendo. En lweny. Justus mano MP ma Kisumu Central. Chak ng'iyo go chon. We penjo mang'eny. Dhano ema dware kendo dware saidi mondo obi ores Kisumu Central. He stand as a better option. Is peaceful and educated. Okobola wach ka joka. That one I know. This guy didn't have to remind me. That's what I know. All the best, my brother. As you go, thank you for honoring our invitation. Thank you. Mono Kala TV kawuono. While we are here, wachoni machiegni pacho my order. I want to say that Kala TV machiegni pacho my order. Machiegni Kala TV machiegni pacho my order. Anan thuolo samoro amora ma idwaro ni mondo waler weche moko modok korka somo mabro bet nikech gima dwaro ni jopiny omed winjo wach gi agenda gi plan ma wan godo kaka county mar dongruok e weche mag somo. Koro gimitimo kani ber kabisa nikech wan kaka office ok wanyal chopo ne oganda lakini kwatiyo gi platform kaka mimiyo wanieri to weche chopo ne ji mang'eny kuonde mopogore kendo ging'eyo ni mai chenro ma sirikal ma county ni godo kodok korka weche mag somo. Erokamano ahinya Migosi Bovin kuom ne kawo thuolo mari kanyakla koda sirkand county ma Kisumu duto te motelo koda Professor Peter Anyang' Nyong'o kanyakla koda Laktar Matthew Ochieng' Owili mondo mi bi ilerne oganda jokanyana moko kuom tije mabende usebedo kutimo kanyakla koda dwaro mamoko mabende nitie mbele kanyo. In mabende ni kawo thuolo kendo ni luwo chenro ni achiel kachiel wagoni ni erokamano. Kala TV wabedo koda twak maket kod mai moro bang' moro. Kang'iyo studio mar adek kocha inyisa ni wendo moro bende oseyudo kanyo bang' thuolo machok wadhi nyime kod twak nieri nyaka wang'orom kanyo saa 3 okinyi nieri ma kawuono. Saa 4 nyaka lomoga jonga timo mos nyaka wang'orom kanyo saa 4 okinyi nieri ma kawuono. Iluongo ni Justus Adoyo machiegni pacho mayodwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi.
Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV,
machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyako Ramoga John kamoro moro maintie mana kaka ne wasingo nuni wa brotere twak moro bang' moro sa bang' sa anawa after anawa wabedo koda wendo
mabende wagogo mbaka nyakoro mga jwang thuolo machok mokalo chien kanyo sa achiel mokalo ching wabedo koda migosi Bovins Oching achiel kuom jotelo e sirikand kaunti ma Kisumu ahinya to tend migao no ma somo. Sani wantie koda nyadendi wabende oyuoro kae mabende wagogo mbaka e wechego eko mag fistula. Ok ang'e ni fistula wabro luongo nang'o kod dholuo waluonge mana kaka kawaida no nyakoro mga jwang. Ibro paro ni juma ni en juma no ma ikete ng'eyo kotunde koda tuo no ero mar fistula mabende osebedo ka chando joma mine. Ok apar ko chando joma chuo apane na chanda joma mine to wakelo twak ni ere tudruok achiel kod kar thieth no mano mar Russia kata Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ka thuolo ni eri mondo mi mose jokanyanam kiting'o duondi king'iyo picha ni eri ifulo ne gin to in ng'ato itimo ang'o to ang'o mokel ka kawuono. Erokamano. An ka wacho nyinga iluonga ni Fenio Kech. An jachiw thieth, an nas matiyo e osiptal maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. To amor ni kawuono wabiro wacho chenro mar fistula. Gima chando oganda kendo chando joma miyo kabisa. Erokamano. Pimnwa ni to chenro mane ma Jaramogi nigo sani kotende koda tuo ni eri mar fistula chakre karang'o to dhi nyime nyaka karang'o? Koro osiptal maduong' mar Jaramogi nigi chenro mar timo free screening kendo gitimo thieth manono. Ma screening nochakre tarik 28 I mean mano was on nen 27 I mean that was on Friday. Yes. Mane screening ochakore to chakre kawuono makata sani mawuoyo kodi thieth osechakre. Ma thieth dhi mbele kendo en thieth manono maonge chudo. Lerne ne oganda jokanyana ma samoro winji gi sani into fistula ni and which elephant is fistula in the house? Fistula en tuo to tuo ni ng'enyne mako joma mine. Tuo ni yudo ka komaki tuyudo ka lach kala kendo ok maduong' kala. Ng'eni ka Nyasaye ochweyowa omiyowa uwezo mar holding lach. Kendo dhi oko maduong' bende omiyowa uwezo mar holding. But yudo ka tuo ni en komaki to lach kalo ni akala. Kobiro to pusore. Lach pusore apusa. Oko maduong' binya yudo ko okala. Seche moko kalo kata gi duong' mar ng'ama miyo. Koro yudo ka kelo wich kuot e kind oganda. Miyo ng'ama miyo nok nyal bedo free gi ji. Kaka jathieth, jalony weche mag thieth, ang'o ma nonro mosetim nyiso ni ang'o makelo tuo mar fistula? King'iyo tuo mar fistula nitie gik mang'eny makele. To kawuono bende wa focus on joma miyo wadang'yo gimoro miluongo ni obstetric fistula. Obstetric fistula nyiso ni ati ng'ato nyalo yude e kinde mag nyuol. Iyudo ka ng'ato ka poni odhi nyuol onego bed ni ka lebo chakre ng'ato ok budh mokalo seche 12. Iyudo ka jomoko nigi labor kapok obedo attended to koso? Obedo attended to, yes, but koro labor ni take time. Ing'eni labor en gima natural. Monego bed ni take process to nego bed ni atintie time moko take. Iyudo ka ng'ani miyo ni kodhi mbele bokalo seche 12 ka gimoro pok otim. Iyudo ka miyo ni nyalo bedo gi fistula. Iyudo ka nyathi seche moridore uterus mar ng'ama miyo yudo kod yo muscles mag piny ich. Anya luongo ni pelvis. Ok ang'e ni dholuo luonge nade. But pelvis nigi muscles ma hold the baby. Koro ing'eni ka ng'ato is trying to give birth. Koro yudo ka wijni komoko sana kacha. Kata dendi kamoro kidiyo matek ma remo odagi kalo kanyo. Yudo ka koro en gima tho to nyalo bedo gi space. Mano kaka fistula timore. To kwa ng'iyo del ng'amiyo kako bete pelvis kanyo. Yudo ka wan gi kar oko chien kono kendo katikati kae wan gi uterus mating'o nyathi. To mbele wan gi blada mating'o lach. Koro ni ka wijni odiyo sana muscles madhi korka lach yudo ka lach kadha. But kodiyo kuma ting'o oko maduong' yudo ka oko pusora pusa. Matiende ni onyalo yiero kako biro. Onya yiero kako biro. Or it can be both. Sometimes it can be both. Seche moko be focus on. Mention inyalo bedo ni in mama miyo man gi fistula mar lach mapusore kata fistula mar oko maduong' mapusore kata both. Kata both. Nikech waluongo ni viscovaginal fistula yudo ka lach pusore to RVF rectovaginal fistula yudo ka oko maduong' ema pusore. Koro en rare cases mondo bed gi both, but most of the time yudo ka and either or decide where to take. Luore ni wi nyathi ochimo kanye ka boni obedo cost gati weche mag nyuol. To ntiere weche mamoko mabe
kelo fistula. Iyudo ka nitiere tuoche ng'ama miyo nyalo bedo gi kata tuo mar kansa. To kansa ni nitiere thieth michiwo kaka radiation. To radiation en wang'o cells mag kansa. Seche miwang'o cells cha, inyalo yudo kowang'o cells mochimo korka lach kata mochimo korka oko maduong'. Koro kosewang'o to gigi pusore apusa. Kamano. Kotenre kod nonro mabe samoro usetimo roughly mine atamalo marom nade mabende samoro kale midhiero ni eri ka gidwa konyre. Thothgi koso nitie kaka igeng'ogi koro mana matin nono? Nitiere kaka igeng'ogi, tiyudo ka pod nitiere negligence. Jomoko ok dwa dhi e clinic, jomoko ok dwa dhi e osuptal. Emo iyudo ka ng'ato dhi kanyamrerwa, ama kata kidhi e level moro mapiny ma referral ok otimre in time. Iyudo ka gini nyalo affect. Ok anyal state sana ni en percentage adi, but at least sani en around 30% mar joma konyore. Un ma untie Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mabende sani is a level 6 facility, manyiso ni uyudo jotuo kowuok e almost Kenya mzima, nyaka Uganda, Tanzania. Wayudo jotuo from everywhere. Of every walks of life, every corner. Every corner. Mine gi biro mathoth. Mine gi biro mathoth. Joma nigi fistula biro. To lakini gima miyo jogi seche moko kuogo oko, iyudo ka ng'ama miyo nigi wich kuot. Iyudo ka lach kadho ni akodha, koro iluor kata mana bet e kind ji. Waneno ni ati tuo mar wich kuot onge tiende mondo awuogi. Emomiyo wawuok oko mar encourage joma mine kineno tuo ni ka nikodi kata ing'e ng'at ma is suffering, nikech jomoko bo keta e ot gi jogi. Ni ati ino kwadwa mondo idhi oko. Wich gineno kod gi wich kuot. Gineno kod gi wich. Okuodo wiye anyuola. Oneno no okuodo wiye anyuola. Koro wa encourage ok en hero mar jogi. Kik iwach ni jogi koro kuodo wiwa anyuola. Nikech ok en hero mar gi mondo gini otimre. Gol gi oko, imbe kata kiwinjo chenro ni kata kineno chenro ni ting'e ni shida ni in go. Wuoga oko nikech thieth to sechiw manono, nitie thieth manono. Ngima mari wan gi hope mbele kae. Hope nitie. Kamano. Koro jumani gimoko kuom chenro mopango ne oganda jo Kanyanam ne maybe ng'at ma winji kowuok Migori wuotho gik mwalo kowuok Homa Bay County, kowuok Kisumu County, Siaya, kachopo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Achom kon mane? Koro mano penjo maber. Kichopo Jaramogi Oginga Russia, joma ng'eny luonge ni Russia. Yes. Kik ibed gi luoro. Kaka isedonjo no, dhi kama iluongo ni accident and emergency. Kisechopo kanyo, tiwacho ni idwa dhi room 16. Room 16 kanye mwatime screening. Mwang'iyo ni ati ng'ani kako biro ni wakawo history ben gi fistula din, nikech adiri nyayudo ka jomoko nigi lach makadho lakini ok en fistula. Yudo ka muscles ka weak. How do you know as a expert? Koro mondo mi ing'e ni ati ma en fistula kata ok en fistula. Seche misedhi kacha cha nitie pim manyaka pim. Nitie katheta niketo ni ting'yo ni lach wuogi kon mane. Kapo ni ni ati muscles go emo kinya control, be gidhi neno. To kapo ni oket dye, nitie gimoro miluongo ni dye, methyl blue, mako oketi tiyudo ka lach biro color blue. Koro iyudo konya wuok e buche moko mopogore opogore. Mano ng'isi ni fistula. Lakini kokuok kamano ng'isi ni ina gi incontinence, gimiluongo ni urine incontinence. Mano be konyo? Mano be ikonyo. Lakini ka unto wuoyo kotende koda weche mag fistula. Be inyalo wacho ni area mane kata gwenge mage ma samoro gini hinyo ahinya koso kata cross? Gini kata cross gwenge magwa. Sana kama jaon Kaluo gini kata cross gwengewa. Lakini kidhi e Northeastern giri ka yudo ka ji pod ok embrace healthcare. Ji ok dwa dhi e osiptal. Alafu nitiere practices ma ji timo kaka tero joma nyiri nyange. Yudo ka gini be nyalo miyo ng'ato bedo gi fistula. Omedo. Kich seche mi konyori cha, yudo ka kumano setwang'. Okonya stretch kaka gima pok otwang'. Bedo weak. Koro seche ma nyathi kalo cha tinyalo yiech. Mithiero mage ma mine gi kalo kata ka gigonu mbaka ka gibiro kokiluongo nyinge kaka jalony weche mag thieth ang'e ni mano chik ming'eyo. Mithiero mane ma bende gikalo kanyakla kod joutegi ma samoro mono gi wuok oko nyenyere lela. Dhi bed yuto kosang'o? Erokamano. Mine gi kale gik matek. Mokwongo iyudo ka keny ng'enyne kethore. Nikech ng'ama dichuo dhi wacho ni ati koro ka miyo ni osebet kamae, ok ane kanyal dhi kode mbele nikech okuodo wiya e wi oganda. Mano ng'ama koro jwang'e kanyo, yudo ka keny dhi to kethore. To ng'ama miyo ni yudo ka gik manotimo kata tich manotiyo cha, inya yudo ka koro weyo nikech wacho ni ka koro
kadhi oko to lach wuok na onge tiende kaka dhi bede kind ji. Odwanyore mbele ji, oneno odwanyore mbele ji kamano. Koro tije mano dhi go mbele cha ok onyal timo. Koro kata nyithinde be winjo matek nikech gima ne mama nyalo kele mesa cha. Exactly. Koro ok onyal moso kaponi pod gin nyithindo matindo. Kapod gin nyithindo matindo koro ng'ama nya support onge. Samoro ng'ama dichuo be koro oseloko toke ni an koro kadwa kenyno nikech wich kote mani kanyo. Anyuola be nyalo push ng'ama dichuo ne ati ng'ama miyo mani kelonwa ni kelonwa wich kote. Koro yudo ka en wich kote wi oganda, lakini gima nyalo wacho ni miyo ni ati ok in kendi. Yes. And we are here for you. There is hope. It's a joint effort. It is a joint effort. To thieth nitie mano gima nyaka gini thiedhore. Okay. Kamano. So what's the process? Kwa chopo wasedhi kama pimo nwatimo screening. Is there anything monego bena ba chulo? Sani en nono. Gi tarik mochiw ni gi camp madhi mbele ni. Sani en nono meaning, sorry, it's just free for this camp mantie madhi mbele Russia gi sani ni. Kamano. Okay. Yeah. So on a normal day, chalo ganade? On a normal day, kaponi onge company, ibira titimo ni screening. To kosetim ni screening tibeda. Sorry, the reason I ask that anybody nitie ng'ato ma samoro ok bido thuolo within the days, samoro winjowa, to samoro ng'e kaka piny en. Kamano. But bang'e to nyalo bedo thuolo mondo mi olimu. Koro apart from on the screen there, ang'o matimore ga? Apart from screening, kaponi biro ka chenro ni oserumo. To koro thieth bro luore. Koro anya encourage ng'ato mondo bed gi SHA. Okay. Sure. Register for SHA. Ka in gi SHA to bro cover everything. Tibira to kisebedo screened oyud ka gini nitie. Tibera beda admitted the ward tithiedhi kawaida kaka joma moko. Age mar fistula mako ng'enyne gin age machalo nyithindo be yude? Manyiri that is? Nyithindo manyiri from age 16 you don't samoro ng'ato mako ich ka pod otin. Koro reproductive health ka so long as ni ng'ama nyako nyalo bedo no seromo reproductive health onyalo yude ko luwore gi konyruok mare ko konyre ka pod otin. To kata kamano ntiere trauma ma ng'ato nyalo yudo ni yanda go trauma kata jok mohero abuse nyithindo. Yendo ka ng'ato ko abuse nyathi to cause trauma to fistula nyalo make. Because nyathi pod en weak. Kamano. Okonya sustain many things. Ma ere kaka inyo weche gi mag yuto maybe kimedi selero mbele jamatin to achiedh nade mabende giyude miere gi eki. Ere kaka onego bed ni gikedo kodgi mondo mi gikaw wich kut gijwang' ginyalo yudo konyruok. Erokamano. Unyalo encourage gi nade? Anyalo encourage ni ati kik uluor. Kik ibed gi wich kuot. Seche midwaro kony ka wich kuot iket kando mondo mi okonyi. Mae sa monego bed ni wuok oko. Ka en ni wuon amini ng'at machielo ng'ama neno chenro ni ng'ama winjowa ng'ata ming'eyo wuog oko mondo ing'ise encourage jogi dwaro mana encouragement. Sami encourage tiwuoyo kode maber nikech odhi neno ni anto kweda onge ng'ama wuoyo koda lakini kimi encouragement iwuoyo kode maber kata in dichuo ma winja midak gi miyo ming'e ati experience gima chal kamae kik ikwede ok en hero mare. Encourage kata ka ber onego bed ni ikele kendi e hospital mondo konye nikech konyruok to nitiere. Bro ka thuolo ni parno ne ogona jokanya nam ni chenro ni nochakre karang'o tudhi kode nyaka karang'o to moko kuom experts ma bende nitie Russia kata Jaramogi gi sani gin mage. Erokamano. Chenro ni nochakre tarik 27 mano was on Friday mane wachako screening to nochako timre tarik 18. Koro admission nochakre tarik 27. Gini pod dhi mbele. Gini rumo tarik 6. To kata kapono rumo ok onyiso ni thieth rumo gi kanyo pod wabro dhi mbele gi thieth. Kamano tiyudo ka partners nitiere wan gi Flying Doctor Society, wan gi Royal Media Services ni kanyo, Jaramogi County Government of Kisumu, the Flying Doctors nasewacho. Koro ni wan gi pastors mopogre makonyo e chenro. Ntie kit midhiero mabende samoro mine gi eke yudo kinde ma gikalo kuom weche gi mag fistula. Un kaka joma mine be ntie kit ocho mabe samoro nyalo keto na gi samoro ubiro ntie chenale mokale be ntie pango mar ocho ma uketo. Kaluwore gi kaka jogi kale matek, kaluwore gi trauma ma gibet go, yudo ka ng'ato bedo gi stress. Koro nitiere chenro mag counseling moketi
sama korko biro cha mapok wapime cha itimone counseling through thieth pod itimone counseling kata bang'e kosethiedhe mosetimne surgery nyaka watimne counseling wang'ise kaka odhi ritore kamano. Nitie process mag ritruok ma ka ng'ato osetimne thieth when normally kata ka otimo operations thieth process of healing would you can just describe it to us no chalo nade then ng'ato onego bed ni ritore nade maybe? Erokamano, mano penjo maber ahinya. Iyudo ka ng'ato kosetimne operation major leon fistula. Major leon fistula. To ok en operation malich ahinya. En mana dino kacha, it is just a minor. Tiyudo ka nitie gimidhi ketni ni mpira catheter. Iyudo ka nyaka iritri, i-maintain ler, kendo tich moko matek ka ok onego bed ni tiyo for some time. So this mpira, is it removable and by who? En mpira ma jathieth thieth ma dhi golo. Seche mitimo ni operation ni remember ni lach ne kadha. Koro wadwa ni yor lach obed achiel, kik obed mopogore. Koro iketo ni mpira ma direct lach. Koro ing'e ni kuma twang' nyaka wami time of healing. Ka ni golo mpira chon, tiyudo ka lach ni bro kadho kendo. To seche mokadhe kidonda to kidonda ok nyal chango. Koro nyaka ket ni mpira no tibet go for some time ma jathieth thieth ema bro goli. Ma sama gigole wanchwane ati koro jatuo ni osechango. Owinjo maber koro wanya timre nade wanyalo golo catheter. Ni timo pimo mani moko kuom okang' ma miyo nyalo ritre go tingo rit ler. To lete ni luokra lakini nitie kaka iluokri koso? Luokri aloka kawaida but ineno ni ati kumotimni operation no iketo bedo motuo seche duto. Ok onego bed ni pie mang'eny koso ok dhi completely. Nyalo dhi seche miluokri ok nyal tamo pi completely. Yeah, lakini make sure ni kata ka pi osedhi tituoyo. Okay. Obed motuo. Importance of that? Just to enhance healing. Mondo healing will take place. Ingeni kuma ng'ich mondo mi healing will take place nyalo bedo. Wanyalo kata to. Yeah, alafu infection be nyalo donjo. Kuma ng'ich infection ohero. Kamano. Ni chako lero nyaka moko kuom tije monego bed ni ng'ama miyo ni koro tiyo. Ere kaka abro understand minoda ni koro to ok onego dhi e soko omna pi. To en ema kende kana omna pi. Koro kikodwal kuon mane mar japar. Try to elaborate. Erokamano. Koro iyudo ni ka osetimne miyo ni surgery, kwa timo counseling we encourage ga ni joma chuo bende obi. Nikech nitie gik monego bed ni wanyise one on one. Gikang' ni mamache mabiro pimo na. Magi to gik miyago mane hospital. Fitina mar nurses. Magi fitina mar nurses kata thieth. Koro ka ber ng'ama dichuo onego bed ni bedo kanyo. To all the time idhi yudo ni joma chuo bedo agimie hospital. Koro seche motimo ne encouragement be walere koro kata kaponi dokot. Ibi understand ng'ama dichuo ing'isa ni ati anto kamae kaka chunya jogi no pimo na kaka ikino weche kaka pimo ne obe bolle to be ing'ise sababu gimomiyo itimo kama nikech ing'ise ni wono pacho kaponi atimo kama to gicho duogo kaka nyiche an be inyalo hera di yuto samoro pek mine wa masamoro to dhi e chiro nyaka late you understand the life of the African woman, you understand. And then let me ask you a sensitive question. Seche ma koro oket na mpira ni kendo am on the process of healing. Be jogor dhi nyime gi gocho. To so mpira koro chand kech mpira ndio seche migole ok idhi bedo go throughout. Kata watch ni 1 week yudo ka miyo osechango. Koro mpira ni gola. Gik mamoko go dhi adhiambe. Awuok hospital miyo minodo wuok hospital kawuono kose timne this minor operation. Yes. To kochopo tanto mpira aseroko soksi mar mpira. Koro gimo ketne ni mpira mo ketne ni okwawe odhigo unless en complicated case. Ochango bagol ne mpira ni e hospital. To kata kaponi ne en complicated case. Sorry. Kotimne minodo operation on fistula. Yes. How quick is the healing? About a week. Good. 1 week. And that's what I'm asking. Dongo duogo oda koso nindo hospital. After 1 week duogo ot. Manyiso ni ne obedo bedridden. No bedo admitted. Good. That's what I didn't understand. No bedo admitted. Ok timne operation to immediately obiro. Nyaka wami time. Mane pokwa I understand. Mondo mi. Manyiso ni ka ng'at motimne minor operation mar fistula nyaka mogo jwan ibro miye thuolo mar juma achiel obedi hospital. Ka itime nade? Ka lakteche none gineno ni bengi mane
dhi nyime kod chango ema bang'ini mane modhiera nikech ng'eni nitie wuone moko ma jendeke ma en kiwe mama nodok to jogoro chako mana timo ang'o mani duoko problem mane nitie. Exactly. So another question somebody would ask ni ndalo abiriyo maninde kitandani ichulo nang'o? Aonge sa kionge Jowango ni sa kamano kionge sha to remember I'm still talking about this week mano ma dhi thiethen kamano wigni te koda ingisha kod yongesha thieth idhi yudo otanda chani ndano otanda chani ndani in fact wa provide nyaka essentials minyatiyo go nyaka kijiko wa provide kwa kijiro bia thieth nono kabisa maungi Russia kende mitime koso ntiere unti kaka jogi move to other counties ng'at monyape nyatsia choka be gibire omabechwa ang'eyo ni jaod governor ma Migori first lady makono niga gi chenro moro magetimo ga kono I think last year they did one and kawuono utime Kisumu move nade kurido ka chenro mosebedo kitimo including the Flying Doctor Society gi Safaricom Foundation gisebedo ka gi move into different counties. Yes. To thank God ni ginyochopo Kisumu kae. Koro wameja on Kisumu to kwatamo joko mar biro. Emomiyo yudo ni screening timre sub counties mopogore. Yes. Timre Muhoroni, Seme, Kisumu Central. Ka gisetime to koro surgery itimo Russia kae. Okay. Koro kose move more non-G sub counties gieki. So they are moving, you're getting referred to Kisumu. Yes. How are you moving? You're on your own at that juncture. Kisa the sub county. Be sebedo screened. Yes. Koro moving to Joterach is not a problem because this thing is funded. Yeah, okay. Koro nyaka onena Muhoroni mwalo tamu. Manya faya ngochi jaringa bi town. The Muhoroni County Hospital for screening. Yeah, kai machigni gi Muhoroni ritimo ni screening Muhoroni. Ka giyudo a positive case. To gin magineno kaka gi refer to Russia. Ntie gari? Gichiniti ambulances. Mane madwa winjo. Kechi yudo ni nitie mama moro adiera ma Nyasaye mantie kor gweng' kucho. Kamano. Ma yudo kata siling 50 mar omena. Am I speaking sense? Yeah. Otame. Ochamo mana alot mar pi. Gigi timore kuon ma jodak samoro unchamo bekon. Inge bekon. Iwinjo kuoma bekon. Samoro tame osiepa. Okonya yudo. Kikone no wuog mwalo nyakach mogo tongi omabeka kubiro malo koni obo pinyini ng'ama time nade or kar kawo 200 oidhgo gari nyaka town obowacho ni mano nyogo mogo ne ng'awa exactly mo gik matimre koro gwenge. Yes, something you wanted to add? Koro kik ng'ato luor about transport. Once ni said the sub county machiegni kodi ibedo screened koro jokai mabro ng'iyo kaka ichopo Russia. Gikori kawi kaka in koi bedo mwandu wendo serikal. Serikal ayo mabero moro ma serikal koro riti teri. Then kiseduogo dala after 1 week ma ubedo koda Russia. Koro any other thing anya timatima normally koso are systematic. Kata kanya puro ga puodho kachiel anya pura kosa mera ariyo kosa tim mos. Penjo no ber nikech inya yudo ka jomoko koro oyudo life ne mano nis. Koro chako misuse. Ochako misuse. Oneno ni ati gik mano kanya timo sani koro anya timo. Akwayo ni terrimos. Dia mos. Healing is a process. Timatima matin chieng' moro ibro poki chango fully. Koro inyalo timo activities. Mine moko bentie ne mawacho ga ni gin rotege. An minwa ne ratego ok dabed piny tuoke ta piny. Nyaka dhi anyagra. Nyagruok. How worse can that be? Kaponi okaw these precautions ma gini onwore. How worse can it be? Iyudo ka kokikaw precaution ba fistula ni chako nwore kendo. Iyudo ka koro nyayiech alanda moingo kata wider than it was. Kaka ne en. Nikech ma koro iyudo trauma. Usi mane otwango kata seche moko nyalo kata chut. Koro iduoki tiyudo ka be kano setimni operation koro ok tim immediately. Imi time mondo ngati koro nyaka wami time korka iduogo mondo nini otwangi kendo. To nitie gimoro mane wiya bet nyalo wil. Iyudo ka miyo mosetimne operation ni ka en miyo mane pod endelea gi weche mag nyodo. Kapo ni mako ich kano setimni nini operation mar fistula.
ok oyie ni nyuol kawaida. Okay, koro nyaka idhi mane CS. CS ema koro nyaka idhi. Nikech kachacha koro nitie kidonda ma kapo nitie usi ma koro kapo ni nyuol to wi nyathi okalo kachacha nyalo cause harm. Can be a worst thing. Yeah. Mana kamano nyako Muga Jwang ne obedo kod twak kanyo kod achiel kuom jolony e weche go mag thieth e kaunti ni ma Kisumu. Anyate kar thieth ne Roma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mathoth uluongo ga ni Russia kucho nyako Muga Jwang en juma noero ma ikedo kod tuo noero mar fistula. Fistula en tuo noero ma baro kar nyuol mar joma mine ma bende hinyayudo ni lach thatha wuok oko madung thatha wuok oko. Nyako Muga Jwang gi wuok oko mar mondo mi gine ni gikonyo mine ma bende kalo e achiedh nade maket kod maendi kagi makore kod attend migepe mopogore mondo mi gine ni gikelo geno kata giduoko chia ne ng'ama miyo Nyako Muga Jwang. Koro kwayo maduong' en ni wiki kuodi wuog oko many kaka inyalo chopo Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mondo mi onyal noni kendo timni thieth kotenore kod weche go maket kod ma thuolo madima wawang'o ami thuolo mondo mi wach ni mogik nitie namba ma jopiny nyalo yudo ugo to erokamano mane minyalo goyo. Erokamano. Adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ne partners mokelo chenro ni nikech gikelo geno ne joma miyo. Koro nitiere namba minyalo goyo kumoro amora ma intie. Namba en 08 00 7 2 2 600 kata gi English 0800 722 600. Maniso ni en free? En free, mano namba makigocho to you don't have okocho na kibezi credit. Koro mana kamano Nyako Muga Jwang ka idwaro ni mondo mi tudri kod migawo mar thieth mondo mi ononi weche go mag fistula nyalo gone gi namba simo 0 800 722 600 07800 722 600 mondo mi tudri achiel kachiel kod Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Wach mogik ne oganda jokanya namne joma mine mijingo kata jip minyalo miyo gi kwatieko. Erokamano. Ahero wacho kendo anuoyo bol wich kuot oko. Kik wi kuodi kendo ajiwo nyaka joma chuo kik iwe mamano kende kata ng'ama nyako ming'eyo kik iwe kende ni anti koro gini miseyudo dhi ni kaka ikonyi wamigi lwedo kendo wakonygi. Ok en hero margi mondo gibed gi fistula. Wamigi hera kendo nyisgi yo maginyalo konyore godo. Erokamano ahinya Nyako Muga Jwang in mabende ni ikawo thuolo kendo luwo chenro ni edi kendo ikawo okang' mar wuok kendo dhi Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mondo miter girlfriend ni minodi nyaminu wayu mondo mi thieth wago erokamano mathoth. Nyaka odiochieng' machielo wan kod geno ni wabro bedo kwa tudre kod achiel kachiel kaka Jaramogi mondo mi wanyal neno ni jopiny oyudo weche geki achiel kachiel. Imosnwa Okise. Adhi mose. Mano siep wajakodongo motegno kabisa kod Bernard. Bernard mano in charge of Ondari. In charge of communication Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Erokamano Nyasaye mondo mi ogwedhi. Erokamano. Wakaw yie machok Nyako Muga Jwang waduogo kod tielo mogik e twak maket kod maendi. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. But keto gimoni ya. Okay. Mana kamano nyakwara mga jong achiel kachiel waseduogo kendo. Kala TV machiegni pacho ma odwa wantie koda wendo kaendi miluongo ni Migosi Fredrick Otieno, jakom mar ODM Central Seme Sub County Kisumu County kaendi mabende odwa ni wambego nyakolo mga jwang achiel kachiel kotende koda weche gweko mag chama. Tielo mogik okinyi nere makawuono mano masuli mar okinyi tarik en kanyo 2 dwe mar 3 2026. Fredrick Otieno jaseme oyaore mose oganda jokanyana Mokinyi maket kod maendi. Oganda jokanyana mosu no kweuru. Kaka winjo nyinga iluongo Fredrick Otieno kaka ogo paradi. Mane nyinga ma ong'ere Kisumu County, Seme Sub County, Central Seme. Ogo paradi en ng'a? Ogo paradi ni en an. Mbona unogo paradi? Ogo pani kane en umaya nying niluonga ni Fredrick Otieno. Nyingi ma mama uno mi en Fredrick Otieno. To joseme ung'i kaka ogo paradi. Mane ma piny te ong'eya kata lonyo Nairobi. No akure. Nying no kane pod an kijana
kane pod akijana. Ne nitie chalore dek moko manatimo kane wan jomatindo. Ka wapon. Mano kuno ba anta luoro ng'ano. Koro gigo, en long story. Emano kelo wach mon ba na ogopa uyo. Eka nokelo Ogoparadi. Ogoparadi. Yes. Koro nini chalo kaka radi. Kimula timulo polo. Okay. Yeah. Nyaka sani? Kusia duong bwana. Mi yudo Yesu. Idhi Glad Tidings, mi yudo Yesu. An kode asero mugi jawar. Erokamano. Kod dong sana lando ne injili mar chama. ODM. ODM. Iluongo ni Linda Mwananchi. Koso Linda Ground. Arja ODM. Okay. Yeah. Seche ma wabedo kod twak niri Frederick Otieno. Yeah. Ibiro kaka jakom mar chama mar ODM e gwenge magi. Central Semi. Yeah. Central Semi chiwo nade? Chiwo maber. Yeah. To chama mar ODM onyama chalo nade e Seme kwa wuoyo gi sani? Central chama mar ODM onya e Central Semi yo maber. One, en ng'ano mosetimo chung' kanyonge gi chama moro moywin. Second to that, onge ng'ata sama loso kodi kan mosedwaro chama kanyo mar gi chama moro amora manyiso ni kata sani ikruok mar joma nitie gi na ODM te. Okay. Yeah. Ang'o me ODM manyaka wuotho? ODM ne chama ma jopiny ohero. To en chama ne babo ya wago. Yeah. Dungu wacho ni samoro kwa ket tongwa e atonga achiel. Wanyalo pogo gie. Well, nitie kabila mamoko kaka jo-Karabuon to pogo gi. But wane babore oa e chama achiel. Ma chama no pok opogore. Kanye montie. Yeah. Inyalo pimonwa ni to leadership maru mar chama mamalo to chalo nade, maybe kwa chako gi Seme sub county. Uru wuotho nade to ere kaka moko kuom tije mutimo offices matino mag chama gin tije mag. Tich matiyo mokwongo jakoma Leonard Ochar mokwongo anyalo fwayo ne en jakom mar sub county, Seme sub county. To wan kode good terms, yani wan kode maber, utiyo maber weche mag chama. To an kaka tija kaka jakom mar chama. En rito japiny kalando injili mar chama. Okay. Ni mondo Central Semi were ODM. Mani tija kaka jakom. Yeah. ODM emiwero. Injili mawero. Central Semi. And then chenro mane mutiego e Seme kanyo kende ma uwero injili mar chama. Ang'o modwaro ni ojende otim, ang'o modwaro ni joma mine otim, ang'o modwaro ni joma wuone otim? Dwaro wa wuon wadwaro ni mondo ojende oti matek e weche mag miyo gi yuto. To mane gi injili manyalo lando ni mondo ji oti matek. Kik nitie gik moro mosebedo katimore Festus Justus ma bende wanyalo wuoye matin. Correct. Gimoro ncho timre Kisumu ka chieng' moro kane ne Linda wananchi dhi Kakamega. To anong'o ka vijana moko ochul pesa modhi obet ni rito jasiasa mamoko madhi gino. Gikinago leadership kaka an gi jatelo wanyalo kwayo vijana wa kata ka jasiasa monyalo tiyo kode paro inano. To mago gik maketho piny. Iwinja. Sama jasiasa chulo ng'ato pesa. Well and good kaw pesa lakini ubedi gi ino be. Gimo chulo no bo bedie. Mana ka kurwatiyo. Lakini ka uchuli pesa. Ogoparadi. To gino kubetie. Pesa neni kanye? Pesa no chiu. Pesa no chiu mantie evidence. Majo mokondo gi messages. Mano uringo pesa. No receive. How much? 9,000 each. 3,000 each. The mission was? The mission ni gidhi gigeng' ne josiasa madhi lore airport madhi ne wananchi mdogo. Yeah. And don't be to confirm udi chingi ariyo. Magi gik makaka wan jo chama. Kendo jotelo mag chama. Wanyalo kwayo kik lago timre. Nigeng'o ne Edwin Sifuna. Babu Owino. James Orengo. Magi chenro ne nitie ne gidhi lore airport. Exactly. Yeah. To their gin war faction miluongo ni Linda Mwananchi. According to nonro mitimo, ngech kane wadhuo kaka wan and in fact wang'isi tija uno nana wuon. Wachna. Kaka jatelo mar chama. Kwe malando gani be omino no okomni. To kwe malando no
be mane lit na kawinjo ni jowa moko nitie vijana moko kata namno kod from Seme. Joe means what? Jo ODM? Jo ODM. Okay. Masiro Linda ground. Mondo dhi ogeng ne joma moko. Ne lit na Malinda mwananchi. Na loko no. Siasa democracy. So, in short, Jakomita moyango ni pesa ni noru kod faction moro mag jo ODM. Function ni joma no ringene adana watch fact gi mok ng'eyo kada wacho. Okay. Kipenja ni en ok anyal chiwo reason. Correct. But according to nono matimre en ti jok mokewa. Jok mokewa ODM waka. Okay, good. Mano uro jo Oganda moko. Yeah. Awuok kadhi Siaya kawago mo petrol ma airport. Yeah. Tayudo jende kopong'o airport. Yeah. Gi polise moko. Yeah. Taparo ni maybe gidwa receive a leader gi exit either to Siaya kata Kakamega. Mane wacho. Kachopo petrol mantie airport, ayudo jende karito mondo gonegi fuel. Yeah. Pacha maler pimo ni onge tabu. Oyieno dhi romo ne jatendu kaka nwaromo ne Migosi Raila Odinga. Exactly. Rom kode gi muolo itere kata kodo in fact no wan wacho kata kiderepwa ni jogi chane dwa riembo pikipiki nyaka Siaya. Ka gitero jatendgi. Yeah. Un jo maundu e ODM ka? Akwan jo maundu but nitie joma tiyo gi jo maundu. Yeah, nikech an awuon kako gopa. Paro ni kada dhi ketho siasa ng'ato. Tabedo wana jok mochulgi. Tadhi kod gi gino mana katiyo. To ka oro nyathi ng'ato to dhi tho. Ipane timano. Mano e jo oting'o nyaka ja boda boda manone Kakamega, you remember? Olomna from here. Mago one of security babo ino. To wan kaka jolinda ground. Okuni bino bedo gi paro mar hinyo jomoko. Oni bino bedo gi paro mar luongo jogo mabed ni wan pore ge paro bed gi achiel. Mane kunya kaka gopa. So itemo wacho kaka jakom matin SMS Central SMS Sub County ni paro to ji nyalo pogore. But okuni go ket lek. Yeah. Onego bini wabet piny to wambeko. Waneno kumwakete wacho. To mano kemane gima baba. Ang'o matek? Onge. Ang'o jo moko ma samoro minre tim achiel ariyo adegi. Okang' mane munyalo kawe kaka jotelo mag party? Okay. Usego report on paro manyalo kawo manyalo konyowa en kadipo ni kadipo paro manyalo konyowa en kadipo ni watimo gino ni winjruok gimane baba timo chaka wach mon tikindi ngato gi kindwa wegi to bet pin to loso mana mi wakwayo leadership marwa kotene gi Oburu Odinga to gi national chair Gladys Wanga mondo weche mantie matindo manyalo bedo weche manyalo kelo issue gi olosi one en ngama dwaro nge chama ka ochuno wuono to kikriembe kata no ko pamina nan kane Central Semondano mi abichi gi 40 delegates delegates mag chama moyiera total 540 delegates wawachi nero mi abich no sira 40 mano pinga an gi jaoda monariyo gi nyithinda boro jaoda monariyo to gi nyithinda boro fofo adek ariyo bi mara mo mar jaoda monowa ko total of 8 children jogo plus jogweng moko mabinde konyora go kiosiep plus osiep na moko joga sami odi gi kura samida rai party yes kiriemba ingeni adhi gi dhano samoro jomoko mano herage nyalo agote party to bengeni jok family na kanyalo dare party to sipena be nyalo dare party anji yeah koro wadwaro ni yakore tigo chama an kako gopa meja ko malando jin mar chama kor gweng mondo kik jidare chama une walandi jin na jog maro mondo doga winjire go gimara mechando no losindo gibede chama padongu bawach ni gede adhi abe gimanye konyo gonge kanya bire jatelo be ngene sama loso kodi kani ma mi auro message ne ji are jotend wadi national chair to gi ogayo Gladys Wanga to ugayo mar chama bwana 80% maro bunge gi dhilwar pinte mineno siko riembo ji party musiko ne ji riembo ji kiate mango jogi dhi yomte ji manyien dhi donjo ka nikech gisejogo ji gi wechegi an ka koko pa kido riemba e chama kuro mi dhi goni SMS Sub County nadi tage jadi
Mane kwan motamo jogi leaders wagi goyo ni to ng'amari yambo en gi ji adi. Okay. Adi ma follow e. To kwa riembe burdi dongo se onge otamo gi ng'e man. Itemo wacho ni party onego benu bedo gi kwano mar riwo. Mano to golo. Addition. Wayudo ng'ane. Wayudo lakini golo no. Ti golo jogo ma jopiny nigo okuchik banana kwayo na adagino mabor kenda pingo kenda dage kuni jowa gi obriu jowa mdo bidi adi. Yeah. Ogopa ere kaka udhi nyime kod chenro mar neno ni Uganda okawo pandi kendo ndikore kaka jotombol. Samaloso sani to beta ugo mana samaloso kodi kanyan kaka jakom mar Central Seme ODM. Kenya mzima ne jakom man office. Kombe wa stage. Kede kombe kabiro kilor katapo lor mtoka. On my left stage madhi bondo. Ya wangdaro ndika uko ni Central Seme ODM office. An kanyo waketo program moroma every Friday. Waloso gi jowa manti kanyo dhi register photos joma ka kutambulisho. Koro sani chenu mwango samaloso kodi kan enodo kele office kanyo. Every kata two times in a month. Mondo jibiro to kao register kitambulisho e office ka. To joma bende nyalo nini kura be kao. Yeah. Ere kaka utudru kod jotelo mamoko ma samoro obetie kom mondo kony chenro ne odhi mbele. Ibo yie koda ni gini kwariwo teko to wanyate maber molo kitime kendi. Exact. Tudruok mane ma intiego koda MCA ma Central Seme iluongo ni Mheshimiwa Ajumbo. Tudruok mane ma intiego koda mjumbe ma Seme. An kod gi thuolo kendo daktari Dr. Nyikal noashaga wacho nomoko nani kwasechano program maber to IBC okunmane tok office en modhi chano kod jogo to bira nikech wadwaro ni yo ma jowa ing'eni every Friday komba pong. Correct. Ka wanyalo lando negi ni every Friday office kache kawe gima ken mag weche madhi gi siasa. Koro ng'am to nyalo biro to molo kabisa nikech gimo kaka voter registration en gima very sensitive nikech odonjo gi siasa nikech ang'o jasiasa nyalo manyo kaka mobilize ji mondo kaw kura nikech o expect ang'owa dwaro go kura mbele kaw komoro mbele ka. Yeah. Mano ni kare. Nikech saa ema koro dhi matek but penjo maduong' madago penjo en ni nyaka ne weche mag devolution chakre Frederick. Nyaka sani ma koro in jakom mar ODM Central Seme Ward. Ineno ka devolution isiwuotho kod jowa machalo nade? Bwana jogi riambo kendo mano kuri kelo gi maber mana nang'isi jopiny kora mogi winja maber. Devolution poko konyo japiny kaka dwarore. Kendo mano gima ndalo wachne chande pasi adake dala. Tatie dala. Tadake Kenya. Poka ukadhi pango nyaka devolution bi. Devolution obiro kane e Kenya ka. To poka ukoko mar Kenya kadak mandala ka. Atiyo mandala kana no kagik motimore. Kue mang'eny joma no mak ng'ato kano dhi nono ringo lalo tambre kidhi none gi senators tong wecho ringo lalo kino ne gi CC ringo lalo mage manti governor swearing senators senator dugo dwaro governor ikina gi moyo lakini gimono nwang' ni ng'ato tiyo ma jopiny ko kata 50% gidwa ni gi yak mana mik ng'ato losumna pesa ne tapenji miloso kani wachak mna kodalau miandara nyaka devolution bindara maber moselosi minyalo wacho ni nyaka ne bidalau okwadho ka ng'ato area undara anja kan devolution ne bi aseyudo magi en mane ndin menyien modonjo menyien mabeyo ma standard kanye gen kanye koro mana di manyasaye well and good gitemo but poko chope kiwango ma japiny nyalo moro ni sirikal tine Raila okela kuru marachar mano we yake imwode to wachomo kanye koro kaka oganda awinjo ka jatendwa wer ni wabedi achiel watitu chachiel ODM poko barore machungo setop podi to adwa goni mbaka moro jomoko maneno gino marach pogruok e paro ok en pogruok e ot
kata ji odak e udi kado ji pogre e paro kanti wacho mo wacho to nan mai kaka nene to kaka nene no rach to lakini gikone ni bro duogo beta maber mudoge che koro jogo pogre mane paro bat pugro kimba pari to podonge to de pugro pati nti to Sifuna Tunjo ka wacho ni en ja ODM en jagoro mar ODM mondo pogre nade dong no riembe bedo jagoro no ko riembe no chunga ukwe mane ipogre gi chama e paro no koro beda na sai dongo ket Catherine Omanyo ogole golan ki chopogre gi chama e paro to kete kando lakini ok oriembe chieng modwar yere gi chama e paro to onyalo duga ok ni ge oriere ka giwinjore e paro ntie ngene pokor ba me chama ntie gik mana machanda Sifuna matin en ja ODM problem en nye owacho chile adek mopogre kod paro mar chama moneno gik manene gi wacho gi baba nikech ngene most of wanwango ni kana ng'io clip montie maneno ka Karela wacho ni ntie jok moko ma ntie kata na broad-based government agreement moko mane gi mek gi Sifuna no gi sirikal ma jomoko to kia kata chama ka okay mago nyalo neno clip moro kaka baba uwe koro mage gik moko ma nyiso ni mage ma miyo Sifuna teko mar wacho gik moko mane gi wacho ka gin gi baba jomoko to bire chama ka ni ya relo loro ne le konindo relo le konindo gotieno in bo se oro ni lek ana chama gik mane baba wacho konge man to lek museoro na no uru na lek ni wata chama ber mane lek maseno wango lakini lek mona apart from gik manyien madonjo go ando pokano lek mane loro na kana ne gotieno nani na lek nani ko wacho nani isitio ne chama maber isitio ne chama matek koro ki yie ulandu njil mar chama do chama tegno maiso no miya main encouragement bentie gi migombo kom migeto mbele kae kajo seme owacho onge aste mene chama kapo tum ne chama katego chama koma piny kanya milo MCA masani tiyo koma mbele nyikalo tanikale matiye nie fao bange fao burange oduero okay obio be oja chama ani un chama an sani ogo ema chama an ni chama te jomuchungo tege chama te obed okeno kijana mdogo manoja chama obed fao manoja chama to mawijo ni en lori jel logo dichel jopenya bro nan kaka ja chama sama loso kodi kan chiko kuyena campaign ngato kata ero ngato kinyalo lenga jo chama jo de kosa miya go chama ya on tip koro kata na no siepni to chuni akala ni ngili mar ngamo semia sani mseme sabu kando ngi chung chola mbero chung MP chola mbero the one I know the man you know wangi Jojo Kongo Minister of Finance Kisumu ka no wangi Kadiri Timon Oyucho yes wakili kendo commissioner wangi Kadiri Mogemesa bendo chung sani yojarolo lo bende biro bende chung jochungo kata gina par ada ni chikiti wala ka jose moge problem kata gin prare benti mawuk central mana Timon MP or Timon one of the problem but sakochopo jopenya bro ng'iyo kakoro gichunge toki gimane gitiyo ngecho kikiwunda ne samalo sokodi kani studio ka ndo ka chieng' dwaro gimoro ko kibiro ne wiro loso amano gima sani ok nyingiso jopiny mawinji nitie gik mane timo kiritogo sani madwero nyakisem giri makoth go oko ere giri misetimo moge mesa kan gige mosekunyo kaka pige gige mosetimo jopiny bro compare note gik ma jogi wachogi ere ngamo sitio matek egi to mujire kom ni koro en mane mabro timore an ka jo chamo se yero ngato momiano gopo ma ngamo jo chamo kelo mane ngamo wuog machare ngogo kenda bire studio kala nen koro jo seme nyakusir na ngama kama chamo miya babo we broad based government emu bro bete kendo wiko riwruok kod piny owacho makiny baba no we broad based government to baba kana we sirikal to gimothoko wacho en ni ne en bedo kanya ka 2027 mane mana wacho but samaluso kodi kani koro wala swinjiro gi sirikal mudo tigi sirikal after 2027 okunya dhiadhia kendo
According to our party leader, ni wadhi siro sirikal. Utwagi. Wadhi twak. Okay. Yeah. Urwako paro mabende gisebedo ka giwacho ni ka udhi e twak to bed nus. Ka giyudo 50 to bedo 50. Ka giyudo president to deputy. Ng'ama nyalo bedo the best deputy president from ODM? Kosipingo paro no? Paro no kapingo, but ODM nigi jalony bwana. ODM nigi jalony. Kendo kanyo onge wasiwasi ng'ama nyalo bet kanyo onge wasiwasi ka gisaloso twak. To ng'ama jatendo omiyowa obro na bedo. Well, ng'eni kata noburu kaka party leader jomoko nena ni old but wiye ler. Wiye to ler. Obo nyalo kata bedo jalo kitan piny ama mone. Nyalo na bedo. Tije makindiki tiyo gi tamo buru. Ok nyatame. Umeona Joe? Joe nitie. Wan gi matek. Kata na babu ino nokodugi ODM. No, okudu. No ODM. Kata babu ino nokoponi givinjire ma gima chando gi olosi. To babu ino bede deputy. Okudu no bed kingpin. Kingpin. Adwa wuoyo kudi kingpin no matine jedon. Kingpin okiyero. Okay. Otit mach nowache kamoro kanyo ni kaponi jatelo kata kaponi idoro kidwa ngi nguvu ni to luong jo piny lem tut mar pi idhi sai luong jo sai wuoyo kaka megiloso go e Kenya mzima tibono ko juk piny ruak yok luo kende luok juk piny ng'ama juk piny ruako juk piny ruako ng'ama juk piny ruako ibwana na kaka jo piny ni kode sama loso kodi kani nitie udo nage me juk piny seruako to jigoe to kabiro campaign ng'ato ka lakini ubro neno no anyenge ruenya Raymond nyocho kao experts utero e piny wacho yeah stima ni odi wandae an mudho to uketo keje enam jo tiyo to ingi pesa omenda ringo moa mabi gitiyo nade iwinja tigi mane wakam wacho kawani bura mar ODM Sala Resort. Who is Makam? Makam wasi ayako. Bwana ma weche ne kubayochi. Mano. Okay. No wacho maber ma important. Manga mane njini kono je Dr. Buru. Wanga jotendo mono yier matin me Nyanza gi. Timu dongruok ne jopiny mondo kwalando broad government. Japiny ti mangowa mor. Iwinjo? Japiny winjo mor ne angowa. Pesa donjo. Koro mane shida mwase bedo go sama loso kodi kane tich mane jogo me jogo kutire maber. Nang'o? Pesa ok ring kuom japiny. Dongruok ok ring kuom japiny kaka wadwaro. Un masamoro gedo ne ni mala ahinya koso? Gino to ok ne mala sach. Gi samoro paro ni kane John Mbadi en jatend migao mar omenda to kori godhiambo dhi pangru kombewa chiro timiu kata loka deka. Okay. Samane jogo donjo on the spot. Samane gidonjo sichika. Anoko paranyo biro motimo kombewa kata na biro. Ni biro. Project motimo ngao ngima jomoko go microfinance. Utiro kamoro somewhere. But bang wadhi nyaka office ni kal. Bas. Nintie. But bang mano okusebedo kutire kaka no paro. Jasugo inga maber. Wang wach na maber. Tondi kumuri chebe. Yeah. Titiere mana mos. Awinjo kupako ni ber ng'at ming'e jako. Jachin ming'e molo mikia. To Neru to nogweru go mwacho. Neru mano Bongisa. Ano agwe mwere go cho. Ng'ama ber. No wondo ni en gi nguvu. To nguvu ten. Ogopa kata migosi Freddy Otieno wach ni mogik ne joseme ka watieke thule made ma wang'o ka chinro malo. Wach magik madwana. King'yo picha. Aor message ne joseme. Yes. Wari election. Mbele ka. Awa kwayo jogo matindo. Mawinjo wakino neno masani. Gichik itige gigo manyalo kelo weche mang'eny kid jopiny. Kama antie ogopa mina na lunga na ogopa kani.
deo kadok piny mos samoro koro pok achopo kama ntieni tadok piny mos malamo Nyasaye mawe gik mana nyalo timo maricho joma ne pur dong kata mago moko kod yaga moko setho ka to nyalo mi pesa ne dhi geng ne jasiasa koro en bana miyo pesa to wadhi kodi ya mane gima nyalo kwayo sama luso kodi kan ka kwayo kuyo ka kokwe na nyap gik mag uleny mag ogo jibe abayan kan lakini aneno ni after all ere gima dhi ulemo mane bang' lweny mane mingi ng'ato mil fadek gidhi tongo ng'ato kata go ng'ato gurungu ok ingi man bang' timo mano okonyi gang'o ere pesa remo ne dhi konyi kiseno ka neno kok nyal konyi tin mi sign kendi mi riwri chonke dare ng'ato richiwe kendi wuon iwinjo omiyo an otima nyalo wene jo Kenya pesa ol ni wadwaro kwe to jo seme ma ae central seme wakwayo peace election wabiro wang'in nomination nyalo land anytime from now weche matimore mag linda wananchi gi linda ground gi mapod ugaje piny matin but mbele ka wadhi timo gimilongo ni nomination ko nomination no akwayo ni kapono biro tijo bed gi kwe mondo watime gi yo maber ma kubetie ya mane kwayo na mana kamano nyakoro Mogajwang ne wabedo koda welo mopogore opogore nyakre ne piny ruo kinyne di makawuono sa 11 kanyo ne wachake koda chako kod ruoth mabende winjo wendego eko mag injili mapako ruoth Jehova Nyasaye sa 12 wang'e nyaka sa 12 kod dakika 40 ne wayudo wechego eko manyien bang'e kanyo bende ne wayudo nonro eko mag oboke mabende notimre wechego eko motimre koni kod kocha uparo ni oganda jo Kenya pod ywago malich mokalo jaod bura noero mano migosi Johannes Ngeno mabende nowito ngimane masira noero mar ndege mabende notimore odhiambo mar ndalo achiel mokalo chien kanyo nyakoro Mogajwang jaod bura bende pod dhi nyime kod oro ote magi makuyo kod lit ne familia noero kende gieki mabende jogo eko mabende pingo opposition wacho kata sayo malich mokalo piny owacho kuom mago bende giwacho nosebedo ka ok dhi maber kod migosi Ngeno noero nyakoro Mogajwang gikanyo ema dichopwa chenro ni rima ket kod maendi Nyasaye kod rita wachak warad kendo odiochieng' makiny mano chieng' tich ariyo kiny wabed kod Media Council of Kenya jotelo go eko mabende ochung' ne jofwambo e pacho kaendi gipimnwa ni to jofwambo nego bed ni tiyo nade ratiro mag mabende jofwambo ntiere go ibro paro ni ntiere machiedho nade mabende jofwambo osebedo ko kale nyakoro Mogajwang kiny wabed koda jatelo mar Media Council of Kenya pacho kaendi mano migosi Teddy bang'e wabedo koda engineer Albert mabende bro leronwa moko kuom wechego eko mag ohelni ma oganda nyalo bedogo nyakoro Mogajwang iluonga ni Justice Adoyo warado odiochieng' makiny mimi ndio Justus